and Duond Onagi. Ma and Duond Onagi. Ma and Duond Onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Waporo wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo otachiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. Dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ma and Duond Onagi. Ma and Duond Onagi. Mana kamano nyakoramga juang kamora mara mitira kauthulu makene magonero kamano maduonga nya kuom kete mana e Chuny Onagi TV kama kuongo togoro kamano maduonga nya ne obongo nyaka laga nya sach polo gi piny momi wakinde machalo koda kamandie
mondo mi warom odiochieng' machalo koda kama ndie sa machalo koda kama ndie mana kaka onanyisi odiochieng' mokalo ni kawuono wadhi bedo kande kaachiel kod jogo kata mano oganda mabende owuok oko kacha mar laro komno mar bedo jakom ma Tuktuk ma Kisumu Kaonti. Wan kande kodgi to wadhi go kodgi mbaka kaginyiso ni to lek mane ma gin godo nyakorom gajwang' mar miyogi mondo miyo gichung' kata lokruok mane mabende gidwa kelo sekta no ma Tuktuk ma Kisumu Kaonti mangima. Kamoro mara michia ka thuolo makende mar wakie chenro ma Duond Onagi TV to ma chenro ma Duond Onagi tarik 8 dwe mar 7 2026 kama tai chenro en Steve James aka Nyakwar Nyaronyo One. Luwe Facebook pages mago Duond Onagi TV, TikTok Duond Onagi TV, kati subscribe YouTube channel mara ma Duond Onagi TV. Ka thuolo makende mar wakie mondo mi donji ponono nigi penjo mora mora nyalo yuano tole namba mbeno wadhi kete screen kanyo ka en gi penjo mora mora ka en gi medo kata mana golo inyalo ndikonwa ote magi machuok e Facebook page ma Duond Onagi TV, TikTok Duond Onagi TV kaachiel koda YouTube page mara mabe Duond Onagi TV. Wachako tendo ne machalo koda kama Nyakorom Gajwang' wan kende kaachiel kod wendo mabendo yoro wakandi mwadhi go kodo mbaka wan kende kaachiel koda migosi Nelson Ouma mabende laro kom no Nyakorom Gajwang' mar jakom bedo jakom ma Tuktuk ma Kisumu Kaonti. Wan kaachiel kod bende migosi Victor Okelo ye ka bende wan gi jogo mabende ochung' e yiero madhi neno yiero no time yono makare. Wan gi jakom mochung' ne wechogo mag yiero miluongo ni migosi Rafael Ochieng' kaachiel kod jagoro miluongo ni Paul Obango. Wadhi miyo gi thuolo kanyo Nyakorom Gajwang' mondo ginyiso ni to chalo nade. Ko kamano to akaw thuolo makende mondo mi ng'ato achiel kachiel mabende gi wadhi miyo gi thuolo mondo miyo gi yangre na japiny ni to chalo nade. Adhi chako kaachiel koda migosi Nelson Ouma. Kamusi ni to iriyo nade? Yes. Thuolo en mari ma kamera mari adwa mondo miyo nyis na japiny ni to Nelson en ng'ama chalo nade. Ka wachako. Nelson Ouma Dedo en achiel kuom drivers ma Tuktuk within Kisumu County. Nelson ni en jakabonyo Kanyagwal ma odak Homa Bay kod sani. But jakabonyo Kanyagwal but Tok Chandaria School. I operate within Kisumu County. Thank you. Erokamano maduong' ahinya mano migosi Nelson. Wadhi bende jatelo mara iluongo ni migosi Victor Okelo. Thuolo mari. Erokamano Onagi TV. Nyingena gin Victor Okelo kaka usewinje. An ja Siaya Sebuka Nyigoro. Arimo Tuktuk dala ma Kisumu ka. Kendo en jachung' yiero mwadhiye mar Tuktuk Association of Kisumu. Erokamano. Erokamano maduong' ahinya Nyakorom Gajwang'. Wan bende kande kaachiel koda nonego bende wabedo kande kaachiel koda jala komo ba poko chopo kandi ang'ene ko chopo twango chopo kanyo Nyakorom Gajwang'. Wadhi era migosi Rafael Ochieng' mabende en kacha jakom chung' ne weche go mag yiero. Thuolo mari yangrine japiny. Nyinga en Rafael Ochieng'. An jagem Siaya. Kendo e sekta mar Tuktuk asebede kaka driver kendo asebedo kaka koro investor maduong'. To sani koro nayudra migawo mar dhi tayo yiero madhi timore tarik 17. An gi family, an gi nyithindo, wuoda iluongo ni John Charles, gi nyara bentie miluongo ni Jena Tieno, amoso gi ang'ene gi nena sani. Moro bentie iluongo ni Zelo Fehad. Ang'eni kuma gibete ging'iya kendo ginena gi min gi bende nitie Roslyn. Duto te omoso gi kuma gintie. Yes. Erokamano Nyakorom Gajwang'. Wadhi kendo ira iluongo ni migosi Paul Obango ma bende en kacha jagoro mochung' ne weche go mag yiero. Migosi Paul, thuolo mari. Erokamano Onagi TV. Nyinga en Paul Otieno Bango. Ajagem Sirembe. Jagoro mochung' ni yiero madhi timre tarik 17 ni. To kopogre gi mano an bende an achiel kuom drivers mar sekta mar Tuktuk. Erokamano. Erokamano. Kwadhi mbele kapok wachako wadwa mondo chairman migosi Rafael nyiswa ni to mondo miyo ng'ato chung' mar laro komno mar Tuktuk qualifications gin mage. Yes, erokamano Steve. Mondo mi ichung' mar laro kom nyaka ibed ni iai base
ma base no nyaka bed registered gi umbrella body ma association, and from your base nyaka puodhi gi jo base ni no mondo mi dhi chung a certain number not less than 5 ma puodhi kendo keli kendo yieni ni mondo idhi chung. As nyaka ibed ni in sector kendo isebedo ng'ama riembo e sector ka mok tin e higa adek kiriembo, nyaka ibed ng'at moro ma onge kit mibadhi mora mora mosemienu nyalo bedo confirmed. Yes, mago are the few qualification mwang'iyo. Ma joma wan godo kawuono gin jok ma osepuodho. Magi gin jok ma osepuodho kendo koro wayieni ni gidhi lero. Ma wiya nyalo wilgo ni nitiere gimiluongo ni nomination fee ma be nyaka ichul e ofis wa koni mondo koro konyowa e tayo yiero ni. Yes. Ma ka wada chako ne jopiny kata jo wuoth ma tuktuk ong'e ni ma jok ma wan godo odiochieng' ma kawuono gin jok mopuodhi ma bes bo ng'eyo ni gichung' gilaro kom no mar tuktuk. Kamano jatelo. Erokamano maduong' ahinya. Adhi chako achiel kod iluongo ni Migosi Nelson Ouma. Adhi mi kacha dakika 2 mondo minyiswa ne gimomiyo idwaro bedo jakom mar tuktuk. Erokamano Mr. Steve. Ma biro na studio mar ariyo kama okuongo nabiro kane wachako movement ni. Chien kacha ne Tuktuk Association ne oling kata nokwe mane leadership mane nitie ne wigi owil kaachiel kod telo mar association. Nochuna mana biro e studio ka mana lando gi duol maduong' ni nikech ne ayudo ka leadership ne nindo tero na landra kaka interim chairman mondo chirgini. Nyaka no landra ni interim chairman mar association, omiyo ne wadwa chokore gi board members magwa kaachiel kod team maduong' mar tuktuk. Mwabedo gi winjruok achiel ni kare ber ka wabedo kod gimiluongo ni general election. E tuktuk sector from 2019 to date poko timi election. 2019 watimo gimiluongo ni appointment a leadership. To leaders manwa timo negi appointment gi noduogo failwa nikech nindo notero gi. Ma kata time frame mar bedi office ne wigi owil go. Stay from 2019 nyaka sani is about 7 years down the line. Ka sector poko the election. Gima ne omiyo ga kendo ne chono mondo bi studio mondo wachire sector wani. Ni Tuktuk Association en umbrella body ma oumo bases, CBOs, SACCOs in the Tuktuk sector within the Kisumu County. Tije maduong' en advocacy. Tiyudo ni groups manie bo umbrella mar association gintie challenges mang'eny magikale. Tonge umbrella body maginyalo tero negi challenges gigo. Nochono mondo bi ma mondo mi wachokre gi timwa mwawacho ni koro dwa chiro sector ni mwabedo piny mwawinjore ni kare ber kodhi election. Ma election monengo watim wadhi timo tarik 17 mana kaka chairman osewacho dwe mar 7 higani wadhi timo general election wa. An kaka aspirant sani koro kan interim chairman, an kaka aspirant e kom mar chairmanship. Oko kalo kum leadership mar association nitiere kuonde moko mang'eny manoneno ka rem ne nitie. Rem ne nitiere sector wano kata kum leaders wago nochuna mondo mi achung' kaka aspirant madwaro chairmanship within the county. Mar mondo mi lek mar sector wani gi joma nie mondo chop kare. An kaka Nelson Oumo Dedo achung' nadwaro kom mar chairmanship. Lek mara maduong' en ni adwani ma mondo mi akel lokruok maduong' e sector wa ma tuktuk. E sector wa ma tuktuk ka ma e sector mosebede ma waonge management structure. Sector ma tuktuk mosebede ka waonge gimiluongo ni policies of management. Nochona ma mondo mi a draft manifesto na makang thulo gik miu. Manifesto no nitiere kaka na break it down and give vision and give mission and give agendas madwana team
to bende manifesto nano an gi lek madwa na chopi within 100 days kapo nono yiera kaka chairman ma Tuktuk Association of Kisumu County. Thank you. Erokamano maduong' ahinya wan gi migosi Rafael migosi Victor Okelo nyiso ni to lokruok ang'o ma idwaro kata gimomi chung mar kawo komne. Erokamano migosi Steve kaka Victor Okelo ana jakom mar Rabur CBO kuma tiye sekta ni an jatendgi to nitiere mang'eny sekta. Abro wero kamano ne migosi wadwa Nelson mabaki die bungu kaluwore gi challenges mono nitiere we sekta. Adieri makende ni 2019 nyaka 2026 ka onge picha mora maneno ni okonyal timo election oken tich mayot kendo abo ne erokamano ne osiepna Nelson kumba kidino omiyo wang jotuktuk oyepo ni kar wanyalo di election. Ka wang jotuktuk no yepo maparo ni an ma ya wangi migosi Nelson tika mano sechope kaka no seka interim chane ngama na di odogo fonyo ni interim no kwa dhigo to bwana ni bena interim no nyalo dhi milele kaka bwana ni kono na dhi milele ni wacho ni hapana interim no ni seba kidi koro we monjo pinyo wuo ni tok interim no watimo nang'o jo piny no lala ko de sapio pio mondo walung election under me aparo ni tok interim no an mana dhi bedo jalupne to jo piny wacho ni kibedo jalupne dhi bedo marach lunguru election maduong' mondo pogu nikech oromo ute to nikech aromo naneno ka tendo mane nitie machon ne tiyo gi paro mamare wuon miyo we need a structure this sector mondo structure kony driver himself. Structure no nyiso ni office tetiyo to office mane nitiere manyoro nokoti gi structure. Koro adwaro under my leadership ni wabi gi the structure. Tok structure no nyalo miyo advocate ne driver each and every base. Tok advocacy no wanyalo kelo gimiluongo ni empowerment. Tok empowerment no riwruok be nyaka ji bede tok mitimo empowerment no ji nyaka riwre ma wach dhok achiel ni wadwa winjore jatelo wawinjore no kudwa kelo empowerment waseyie wariwore kwaseriwore to koro wadongre uru kwasedongre uru to koro sekta mon koro wadonje ndara tuktuk ka nigi senior moro ma ndara ka percent man malo one in discipline to in discipline no kapo ni structure ber to ja tuktuk nyalo riere atir kabisa moingo kumoseriere. Erokamano. Erokamano nitiere gimo wuok kandi ada mana penjo Jakom Rafael iluongo ni Rafael Uching mabendo chung'ne kacha uchogo mag yiero. Ka winjo kaka giwacho kacha yiero okosebedo chakre 2019. Chik mar mata bura kata mata duond bura ma tuktuk wacho ni yiero no bani bedo after how long? Yeah, clarify on the article of association. Yiero ni onego benitime after 5 years. Every 5 years onego benitimo yiero. But ni ikeche mana kaka one of the aspirant ose highlight ni gima wueni chalo ka gima leadership ne give up. Koro ne onge ng'ama ng'iyo chik ni chik wachang'o. Koro kaka tung'no ywak eka koro par ni kar nitiere gimoro mane nitie kama iluongo ni association koro ko chak manyo kalataseni to yud ka kare dhano senindo to kar mondo gichiew sa achiel to gichiew sa 4 ka tung'no ywak. To ka tung'no ywak ema koro nokelo board makoro atelo ne ni garaka joma ne nigi interest mar chiere bende nochung' kaka koro Nelson gi Victor to gichako wuoyo wach election. Koro en gima nosekalo. Yes. Ni position mari ni chake before election ko saimbo yiere manyien mar ta chenro. Position nani achako ka wach election obiro association no constitute gimiluongo ni board of management. Through the board of management
is where I got the election. I was elected to lead this electoral board. Uyieri makoro udhieni. Makoro wadhieni. Yes. Wapenje jagoro kanyalo penji nyiswa ni to minutes kata bendo sebedo gi bura mano goyo moneno ni koro nango bene lokruok kikendi office. Buche ma samoro goyo mabende koro yango gini kaka en gima onengo bene timo. Erokamano Mr. Steve. Mana kaka kiwinjo aspirant achiel owacho makane tungni ne noseyuak ei tuktuk industry ntiere board committee. The board committee noluongo bura ma committee no telne chairman mar Bezes emane ogo tungni to kanogo tungni nondik minutes mawacho ni tarik 10 chieng' ma ibro wach mar yiero ochopo to chakre kanyo teko ibro mi chairman ma dhi tayo yiero ni ema koro bro galuongo buche marade kaka wan jomantiere e board electoral board committee. Koro board mar tuktuk industry neno goyo bura bunene minutes okalo bondik ni yiero odhi otimre. Manu se wuothe basis tem kaka jogo mochung' ne weche mag yiero mu wuoyo gi jogo ma bende ne tuktuk sector te. Kamano Steve, wasewuotho ntiere basis matin kech basis gi ng'eny achiel ma pok wadhie to nikech yiero pok ochopo wapango mondo watiek gima base ka base ong'eyo gima dhi timre. Wasewuotho nyaka Ahero, wasedhi Kisian manitiere town gi bende wasewuotho kuomgi. Ma yiero mokwongo yiero manokwongo ne uonge picha. Yiero mokwongo kanitimo mana kaka aspirant mo owacho mano okwongo 2019 the electoral board was not there. Koro sani nobedo constituted board of management mara tuktuk industry mar Kisumu Association. No yier nade mokwongo no? Okay, 2019 noyudo ka formation mar tuktuk association okore kane chakre koro ne ntiere interim office manne oringo bolos certificate, then kane biro to ntiere positions manobed mane oland ma bases ne obiro gi delegate system bugi bano bet bu filling gaps mag offices mane ntiere otim. Koro office mano obedo constituted on 2019 emosebedo katayo yiero ni nyaka samo chopo makoro lokruok koro ne ntiere makoro idhie election ma japiny jatuktuk te wuok to dhi to go kura. Ma this is the first one ma jatuktuk duto te dhi to go kura. The first one notime gi delegate system emane otime. Chairman, kapok adhir members ada mondo penji ni to bende osebedo piny gi jo office ma bende koro tayo chenro ma tuktuk ma bende koro dhi timo handing over ni ponono yiero setim to documents te gi handing over dhi timore yuno makare oseyuno ka un gi ng'ekni moro achiel ariyo adek. Yeah, wasebedo kodgi. In fact, nyaka nwachak program ni. This is the second month. Oken gima nyochakre nyoru. And each and every week wasebedo kwa bedo gi meeting kodgi. Kendo wakao minutes. And nyoru koro nyo wabedo kendo kodgi gi meeting manye gi sign gimilung declaration form. Magi declare go. They are ready to go and conduct a peaceful election. And they are ready to hand over to each other, whoever will take the mantle. Ngama bro kao kumba mar telo. Chairman, gimane kelo theko ka benen accounts mag bank. Ma bende ponono ni yiero dhi mbele bank statement na accounts gi dhi hand over yuno makare. Kaka ngama koro chung' e board mar yiero wang'eyo kech wan jo sector. Wangen account nigi issue, account nigi shida, en account molor, wase kwayo gimiluongo ni bank statement, mondo wabedgo in our files, to pok wayudo, kech en gi tabu. Koro kata mana wuon kaka jakom kwayo na nenia, joma jo piny dhi yiero, kagise ka office, gidhi gi ng'int account ang'o manobedi, wach mane manotimre ei account. Mondo giket jopiny obed gadiera mar account no. Nikech wan kaka jo motelo ni yiero apan chika ma waringo to wagike to gin kaka koro jotelo madhi ka office
idhi tim gimiluongo ni auditing. Then after auditing, koro gidhi donjo ofis ma ging'eyo ni gang'o to onge gang'o. Yes. Erokamano maduong' ahinya. Ada chako gi Migosi Nelson. Awinjo ni qualification achiel monego bed ni ibedo godo ni ibedo cleared. Ok ibed ja mibadhi. To kano bedo kodi ka odiochieng' mokwongo ne waneno ka mibadhi ni maki e wechego mag omenda. Inyalo nyisa ne japiny ni to Nelson mabende samoro weche mag omenda mane mienigi ni isetikogi kose chalo nade kose en mana siasa? Erokamano Steve, wan gi gimiluongo ni allegations gi facts. Sani sa siasa ka ji nie paw siasa kama tinyalo mien kodi kuom ichuodho moro amora ma mondo mi reputation di e public domain odog piny. An achiel kuom leaders mosebedo e sector ka mibadhi moro amora minyalo siem rando mar mondo mi minyalo siem ni mane Nelson otimo onge kata achiel. En allegation after allegation. Kwa penjo gi ni keleuru ga be unyalo ga kelo ga ler mar allegation sugo. To wayudo ni kata achiel onge ng'ama nyalo chung' manyalo pinpoint ni bwana ni kwalo pesa ni kata ni chamo pesa ni. Functions kata activities mobedo ka timore e sector ka te ma wanyalo wacho ni otudore god omenda osetimore ka makmana ni onge moro amora mosemako Nelson kata achiel e sector matutu. Erokamano Nyakoram Gajwang'. Wada the break matin wan kande kachiel kod bende Michael Mboya ma bende en jakom ma tuktuk masani. Wada mondo warwake panel kandi mondo mi awinj ni to edo to wacho nang'o Nyakoram Gajwang' ka waduogo to no mar ariyo wadhi chako kachiel kod Victor Okelo mondo nyiswa ni to bini en ni uloso kampun gi Nelson kosuriuru. Waduogo telo mar ariyo Nyakoram Gajwang'. Wadhi break matin ka waduogo to wadhi kelo kacha bende Michael Mboya mondo wabed godo e panel kandi med kete mane Chuny Onagi TV. Dundo jaluo ponono ni giote ma bende nyalo onwa kanyo Nyakoram Gajwang'. Onwa kacha ote Facebook page Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV ka to ibende kik wil ma subscribe YouTube channel mara ma Chuny Onagi TV. Waduogo bang' sama chuok. Ma en Duond Onagi. Ma en Duond Onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, Adundo jaluo. Waporo wach. Kaka oganda, Watuak. kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo, Mbaka. kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere, kod nyithindo. Wanono weche mag Siasa, dongruok kaluo. weche mag ohala, Somo. arita kwe, Pur. e kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok YouTube, kod X at Chuny Onagi TV, Adundo jaluo. Ma en Duond Onagi. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Ma and Duond Onagi.
Erokamano nyakoro mga juang kamura mara mitira ka thuolo makende marwa kikende telo mara Rio mabende pod wan kande kachiel kod jogo mowuok kacha mar laro komno mara bedo jakom mar Tuktuk Kisumu Kaonti nyakoro mga juang wan kande kachiel kod jogo mabende wuok kacha gin oganda ngwan kandie kabende gesani wan kande kachiel kod jakom sani bilongo ni Michael Mboya nyakoro mga juang ka thuolo makende mondo miame oyangre ne japiny to nyiso ni to bendo chungo lare koso odhiwe kom nyakoro mga juang Miguso Michael akothul mkende mami mondo mi mose janeno machu nagi TV ka ichako koda nyingi yanguri ni to Michael Jaka. Sawa, amose Onagi TV kamoro magi winjowa nemi sawa uru. Mokwongo nyinga ni Michael Otieno Mboya, ane chairman mar Kisumu County Tuktuk Association nyaka gisani. Erokamano. Nyiswa ni to bende kom laro ni ine laro koso iwe. Komno antiere kenda guomo ng'er. Adwaro komno matek makata kinyalanda sani to utimna mana mondo atiekra gi weche modong'. Chal ka gima jakom ma ochung' ne Yiero iluongo ni Migosi Polo Bango onindo ni kama ber kecho wacho ni namba 1 kuom gino mabende qualification manongo beni bedo kanyo en ni nyaka puodhi mondo kik ibed jalo man kod mibadhi to chien kacha ono ka weche mag pesa kata mag omenda no miyi iso ni to ma no dinade kata no tiko nade mondo minegi puodhi mondo ichake dhie formula. Erokamano Steve, mondo ne joma rieka moting'o Polo Bango Rafael Odundo ma Bathakani yiena mondo aduga bede komno mano osemiyi duoko achiel ni aonge mibadhi kech dar mibadhi nyaka sani ballot paper dok owuok koro aler ka pamba modongo gin weche miwacho awacha jatelo nyaka go. Kapok ni donjo kandi ne wacho kacha ni accounts kata mana mag weche go mag bank kata mana statement okosebedo ko yange yoro ma lela. Mamonge siri mar account nendo en an mawuoyo ni endi Michael Otieno Mboya, secretary mar Association Evans Orinde and treasurer marwa Alan Onyango. Koro ka ng'ato wacho na account nok ler to kwang'eyo nikech nwawere ne wayawo account 2020 kane members nono beni golo pesa tere account no to all of a sudden wamiyo gi pay bill all bases to only 2 bases manore pesa manen Kibuye Ukwala to maybe gian owuon manotemo ka tilgo ne tiyo to kendo ng'ama noketo pesa onge iye kanyo to gi pesa rambe manogo mano kowuok more than 100 account kawaida kodhi dweche moko auchiel ka gimoro ok donje to bedo dormant. Ka weche gi nochopo ne jo commissioners omiwa thuolo mondo wadhi bank statement. Pogi luongo mondo amigi bank statement. Koro bank nitiere makare. To ka bank rach ma adonja winjo kodwoko ni bank rach to karo puodha nang'o nikech wacho ni wach nitiere bank no to puodha ni mondo alar kom. Erokamano. Erokamano we monda dhina ne chaka duoke kapok apenjo mar ariyo jakom mochung' ne Yiero Migosi Obango. Jopiny ne Rafael jopiny ne nochendo ni to gidwa ng'eyo adiri makende bende opuodho Migosi Michael Mboya kaka jalo maler mar laro komne mar Tuktuk ma Kisumu County mar ariyo. Ya Mr. Steve, nitie gimiluongo ni threshold. Nitiere gimiluongo ni allegation to kod facts. Awinjo ko comment korka account. Account wanwa mention nikech account ok wan kende monego beni miyowa bank statement. Bank statement mar association onego beni bedo displayed ne jopiny nikech account no en mar japiny. Onego beni en gima open to everyone. Ok onego beni en gima restricted to some few people. Kodok puotho mare according to our structure one no kalogi en gi base jo base ne no agree no chulo nomination fee koro threshold wano no kalo kantiere any case of corruption to onto our side kaka board what treat gi kaka allegation kech gimiyo what treat gi kaka allegation wa onge gimiluongo ni established onge gimoro mwanyalo kete lwetwa wachore lakini gimwanyalo mako kama
practically mwanyalo mako ne onge. Manyiso ne Michael Mboya onge mibadhi moro amora. According to us, onge gimwa nyalo mako, onge gimwa yudo, kata gimwa neno. Yeah. Erokamano. Migosi Michael Mboya, ang'o momiyo idwaro mondo mi chak ikaw kom ne telono mar ariyo? To ise chame kacha telono mokwongo kata obedo ni oganda moko ywak? Onge oganda ma ywak, dhano ywak sa siasa, Steve. En kawaida, kata kisetiyo maber, siasa nyaka goyi. Gimomiyo adok e kom ni mar ariyo, number 1, adonjo e Tuktuk 2019 ka jogi ne onge gimiluongo ne riwruok. Kadonjo to nakele kochakore gi base moro Nyamasari Amolem Yutan, mamobet bathane ne en member mara kunendo, Victor Kelo. Wadonjo e Rabuor CBO, wadhire kanyo. Kwachopo kanyo wachako association. Koro gisani gik mabeyo mwasetimo e sekta, adwa nadogi mondo maintain gi. Kech jok mobedo ka gite na yudo ka gine sekta ma tuktuk, to gini notamo gi chako. Koro kana biro mana riwo jogi together, magi bet, walos association of formal bases. I feel ni kokadok to bases mang'eny dhi podho nikech chako na association omiyo bases gi nochakore. Mar ariyo, kaka kwano ni asetimo advocacy mowinjore to gi representation makare. Sani sa ochopo, kora dok manyo ne nyikwa oganda matiye tuktuk sector job opportunities kuonde mwanyalo yudogie. Kora dwa nigi miya thuolo mar ariyo mondo adog adhi ati maber kamanyo negi job opportunities kaluwore connection mosakawa higni 6 mondo mi namany makora bed jalno manyalo wuoyo gi Steve Onagi TV takwayo mondo yie amiye ng'at achiel obiyo gone dasta. Erokamano. Migosi Victor Okelo, lokruok mage ma idwa ni keti mopogore gi ma Jakom masani Mboya osekete sekta ma tuktuk? Erokamano Migosi Steve. Kan kaka Victor Okelo, gima yuago momiyo ne chung' jatuktuk onge sauti achiel. Under leadership mantiere manyoro miyo ji wuo mane bases gi. Todwa nwa wuo kaka jotuktuk man county as a whole. Kika wuo kaka Jarabuor kata Nelson wuo kaka ng'ama wuok Ahero. Odwa ni jatuktuk wuo gi sauti achiel kaka jatuktuk. Manyiso ni odwa kelo riwruok ma jotuktuk obedi achiel. Mar ariyo, wan gi gimiluongo ni accountability. Injo ka awacha mar IBC wacho ni nitie allegations, to en adieri makende allegations go samoro gin gadier. Kama yiero nitiere nyaka bed ni omok mach kanyo. Ng'ato nyalo bukora buka ni gima kama otimore, accountability onge. As per now, Mr. Steve Onagi is saying from 2019 account onge. Mano kik jatenda wuonda. Account is dormant. Kwange kecho yomo chen dormant kecho pokotango na kono chalnade kaka the stakeholders of the sector. Wagombo ni that account no area kunyo bedo active. Giomo kunyo bedo active jatenda no keto sector ni kaka mare individual. Wagombo ni gino bedo individual. Aro no bedo girji. Mangat mana awasi winje, ngat mantiere wolo nyalo winje. To account no bedo mar individual miyo samoro no konyalo operate. Gimoro moro mane biro sector ne biro through individual, ok through nyinga company. Mar adek en ni kaka sector nagombo ni mar adek agombo ni kata certificate as per administrative ok obedo file proper returned all those 7 years. Mane chuno chairman tiyo gi pressure mang'eny. Ng'ini sani 7 years kidwaro file return nyaka go the sector fine. Manyiso ni kapono ni Kenya ja IBC proper to de chuno ni nyaka wuog the sector te ni fine mogo kata 200,000 no oyudo nang'o. To yet no nigi current leadership. Nyiso ni certificate was as per now so muweni o en invalid. Mano wuoyo nikech regulation marodwa ni ka the board nyalo yie to turn election. Koro all these things ema yarach ne japiny. Nagombo ni adhi wuok oko tarik 17 kapo jopiny oyie motera ni gik mosetimore maricho te wadhi timo yugo dasta mondo bed maber. Gik ma Michael Pakono gitimo mabeyo ok wadhi ruchogi, wadhi kawogi gi mbele kaka gidhi no. Mar adek
account kwa sayo obudwaro mondo wadevelop drepe wigi. Mr. Chief wadang'ise ni drepe winjo mateko koka. To ok winjo jatelo kunya timo te, but nitie ma jatelo nyalo timo under the leadership. Kada sani nyalo ng'isi ni ntento moko mano dhi kodiaga nikech nayudo ka gin gi atia moro. Kono penyo ntendo go sel to ng'iso ni yonge base gionge gara Indian a single cent. Ng'iso ni leadership mane nitie no ko recognize ni driver en gima nitie. Driver ere kaka inyalo keto mondo bed agulu achiel mondo gik machalo kamae komaki kika bia konyi kaka jatelo na golo single for na konyigo. Agocho ne best leader ni ng'isi ni jatelo miluongo ni Victor ni ing'eye NSL ka tidwaro achiel ariyo adek unyalo konya nang'o. Adier kana wago simu kumoae to ng'iso ni nthindo go gin jok moko mayomba yomba. To king'iyo nthindo go to were ni odhi tutam. Ng'iso ni gin teno moko ma samoro nitie gima notimo miwere ni tutam, lakini ok ojali maslagi ma miyo nyalo konyo. Ma kodhi konyo gi individual. Koro kwa gomb ni whatever factor this scenario ma jatelo konyo ng'ato individual. Onego konye through our account, through kaka wacho ni connection no, onego bino konye through the account ma konyo ji te. Koro akwayo jo tuktuk ma sector mantiere Kisumu ni ung'eyo gik matimore ground. Tarik 17 uguru oko. Vote for Victor. Migosi Michael Mbowe wacho ni achiel kuom jogo mane ni ofis. Maso ni ofis no ok dhi maber to kara umbe badhi nyamino weye ka. Under Tuktuk Association an ni ofis no. An tier base level. Ngiso ni kanya bedo ofis no to one of the boards. One of the boards ntika kanogwa ko manwa ngi sauti. Anyalo bedo office no through the board leadership. To the executive to anyalo swa ina onge executive of the association. Kamano. Mai wuoko kone dwaro chairman ko si wuoko no mondo Mboya koro wuoko oko. Awuoko oko ka jopiny noora ni dichung chairman. Kamano. Migosi Nelson Ouma ka penji kachacha ne tel mabende koro dwaro ni nutio ka chel kod Mboya. Office achiel. Yes, Steve, nwatiyo kachiel kod Mboya. Yiena monda omegi kamo chakogo e yiero margi kaka interim. Ane achiel kuom komiti manobedo mano appoint Michael Mboya, Hussein kachiel kod Jojo Biero mondo bed interim leaders mar sector ni. E seche mano appoint gi ok ni ne riwruok notamowa. To riwruok mane wan godo momiyo wacho ni bwana ok wanyal ga bedo ka onge leadership. Nwaneno ni ka Tuktuk nochakore ng'ato ka ne tiyo kiento nwaluongore. Kama nwaluongore no wacho ni ji te ok nya bedo chairman, secretary, treasurer. To nwapuodho kara wa appoint Michael kaka chairman ma interim. To nwa appoint Hussein kaka secretary ma interim. Nwa appoint Jojo Biero kaka treasurer by interim under umbrella wano from 2019 nyaka sani anatiyo kanyo almost 1.5 years kende to now pull out ne okabedo ga active activities mag association kalore record one get drivers over 5,000 drivers to okinyal ga telo ne drivers over 5,000 kionge gimiluongo ni management structure. Kano temo kelo management structure no to ne ok winjre ne leadership maber. One code drivers kaka wacho over 5,000 to kenyal lead jogi kaonge gimiluongo ni policies of management. Kano temo initiate moko ne ok odhi maber. Okinyal lead drivers e kiwango no ka ionge gimiluongo ni bylaws midwa lead gigo. Leadership no dhi kanye. Mana kaka wadwa Victor wacho ni association wa from 2019 nyaka sani waonge certificate ma valid. Certificate wano poko chulne returns kaka Victor wacho from 2019 nyaka sani matiene fine to pek kapolo. Kadwa na munda wachi ni account mar association no yao ta account no en dormant. Notongo dormant en gi zero balance. Ungena Daniel gi zero balance no wacho na account no kunyala access. Steve
pesa mane nitiere account manodonjo, withdrawals nitie manotimore left and right. To ka withdrawals go notimore, to ler mar withdrawal scope ko yudo nyaka sani. Aya, nyaka samo nitiere ni en nitiere basis wa ma osebedo ka register ya association umbrella ni. To kaka moro nitie Katito gi Olo, aparo ni nyicho o register mane chien ka. To penjore to kare gi ko register. To pesa gi kare di account mane. Ka account cha to report wacho ni dormant to kendo en gi zero balance. Mane mano omiya awacho ni Steve en ni no wan kod jogi office to nikech onge chik malong'o mane lowo to ne ochuna nyaka pull out nikech nayudo ka chik onge mane lowo. So kanyo abedi 1.5 years, after 1.5 years kanyo leadership kanyo to na pull out ging'eyo gite. Thank you. Wachona ni pull out nikech omenda mabende nogo darambe cha nogo pogno yono makare. Bini maya mana samoro chwany. Eseche mana pull out bedo active leadership mana karambe manogonwa manwa waneno kata wayudo mabe ane mane ane achiel kum secretaries magarambe no manogonwa gi Rosa Buyu. Arambe mane ogonwa gi Rosa Buyu no ler mantie Steve en ni ler mar pesa no maler kiluwo kinya yudo, but iwacho ni ne less than 100,000 mano ko en figure mane wan kane wan secretaries mar Arambe no ne wago kwan pesa manogol ne 156,000. 156,000 ni kigo kwan kaka ne gibiro gi pesa manonego ore sim to na yudo ka ler ne onge kanyo. Nomiya wacho ni kama koro ler onge kendo structure onge maber ni chilo moro dhi miena no chuna. Manyiso ni kapok adhire na manyiso ni gisani kaka awinjo kiwuoyo Michael Mboyo konongo be ni owe thuolo mondo mi olar komno mar koma tuktuk. No nego be no bedo nullified chon gi IBC. Nango IBC owacho ni ne gi meet threshold mar gi kaka IBC. Threshold mar IBC. IBC ok ngi corruption manie sector at large. To IBC ngi mana chike mani giketo eneni bende members gi ogoli keto yieni mar mondo medhe V for the chairmanship position. Number 2 eneni bi nyalo chulo nomination fee ma chairmans wano chulo 5,000 shillings. So issue corruption, issue accountability aparo ni onge ngama nong'iyo. Manyiso ni kanyo according to ni kanyo ka gitimo maber. IBC okokalo kum threshold gi ne gitiyo maber. Threshold gi makwana ni koro allegations mantiere gi taparo ni gin gik makoro gibiro bedo ga followed with time. Migosi Michael Mboya yena monda pengi chal ka gima in gi power mabende koro samuro knyagolo office nikech kaka Nelson wuoyo gi kaka IBC bende koro wuoyo chal ni ibedo favored nikech owacho ni mibadhi moro makikacha Jakom nano ka bende wacha chilari adek mibadhi mabende mieni kaka bende jogo wuone. Inyalo wacho nango Nelson? Michael. Mr. Steve. Kujo ka jogi wuoyo kaka gidhum gin joma riek. To en gima rach ni wadhi wang' jowi to wala chalo joma nyiso fopegi. Mokwongo ka Nelson owuok office 1 year after 2019. Ang'oma ne gitimo from 2020 up to yesterday eka mondo ginene Michael koro onego gol oko. Mar ariyo nitie gima loso miluongo ni collision. Collision ni Nelson ng'ama onge collision e wakata achiel, onge ng'at moriwore godo. En onge gima iluongo ni cabinet. Koro kadwa dhi respond e wechege mang'eny tadwa dhi to Victor Kelo man gi collision ma rom gi mara. Mokwongo awinjo kiwacho ni account nitiere gi problem. Whereby ka account nitiere gi problem, it means ni all the official office bearers onego bed ni gin joma richo te. Iya kama case Mr. Victor oloso collision gi Secretary General mara ma wan godo signatory e account. Ma account mar group okinyal gole pesa individual.
before ko ng'ama ber madhi keto weche maratere yo makare to oseng'eyo ni ofis mar association nitiere gi problem chakore gi jakom, secretary, treasurer karidore piny. Ang'o mokele loso collision gofficial mara achiel mane rach momiyo owacho ni account ni dormant ok nyal konyo japiny. Mar ariyo, wan gi miluongo ni board, and this board can create our board chairman chalo speaker of National Assembly, and ng'ama timo implementation o distribute mwandu e grube koa malo nyaka piny. Gikelo gik ma gidwaro e base level ne office maduong' malo. The same board chairman motiyo godo from 2019 up to date nyaka sani pod en board chairman e office mane rachne Victor oloso godo collision kendo mane deputy mare. Watemo nyiso nang'o? Ko office mokadho notiyo marach to nyiso ni Victor bende dhi perform poorly. An owuon kana fwenyo ni office matiyo godo ne rach, adwa nyisi ni jogo ok aloso godo collision kata achiel. Kech gine magi fela, gine CS kata PS meka mo fela. Na golo gite manyiso ni bwana, an owuon ang'eyo raticha, nikech un jok mabiro keto office to wuok ringo. Giringo nang'o? Jatuktuk onge msara machulo ng'ato. Imanyo gi tiji, tadier kigocho ne ng'ato ni bwa dhi kama endi, like sani no manya chakre chon, to yudo kan mabor, yudo ng'ane no onge. Nyisore ni ng'at manyalo telo ni tuktuk sector mo onge mopogore Michael Otieno Mboya. Katieko, kowuoyo rieko ma jamwan godo nyaka kowuoyo gi IBC. A meeting mar election onego bedni iluongo. The current office ema luongo AGM meeting to gikadho godo nwa the election. Gima ni tim ka indi previously Nelson nobiro as the interim chairman whereby the sitting chairman poni tiere in place. Kata nobedo appointed, kata notimore nade poni tiyo. Nyiso ni gima jogi temo timo it was a coup. Ang'o mocho ni na coup? King'iyo the minute of tarika 4 May 2026. Mane meeting obedo held at 2 p.m. That day, nena day mane weche ne tek kilungo meeting, tadagi meeting nok bedi. Case no dhi nyaka ka police. My senior kata learned friend, Mr. Jakom Ogambo, was there. After from police, jogo lungo meeting. Gidhi giwuoyo. Aneno ka minute state kama longo ni Kisumu County Tuktuk nigi bases 72. There is something mokoda timo, we go with a quorum. Okwadhi gi minority. Iyudo ka bases gin 72, to kar kaini an gi bases manokadho this election okrom kata 15. Adwa mi by name, wan gi Baraza mawuok Mega City, wan gi Dave Sadia mabende nyaka sani ok en ja tuktuk, oriembo dango but no register under Botte Road, wanyalo accept that. Wan gi Evans Orinde mawuok from Aga Khan, wan gi Albert Pambo, wan gi Steve Obiero, wan gi Jafeth, wan gi Kenneth Anyoso. Kata kwa somo nyingegi, wan gi Mega City, Obote Road, Aga Khan, West End Mall, Royal, Kibuye Kick, Transformer, Aero Patel, Nyaori, Upper Tuskys and Kondele. It means even my learned friend here, Mr. Victor Kelo, no go attend that meeting of election. And meeting of election, nyaka beni all board members onego beni attend that meeting. King that meeting, indiko ni anu won anemanantiere, and that day I was not there. To yudo kage kadho ni that meeting otemenade no kadho ni election dhi mbele. Adwa ni penji kata ko kwa penja magi jo election wamiyo gi tich gionge that problem. The committee kata board manigi mandate mar luongo election. The minute up to date poko bedo signed. Ibena with the secretary or the board chairman. Kichwan gi board mar secretary and board mar nini. Kuro being ni a gentleman omiyo jogi ok nigi luora. Angama understand very fast. Angejo ma deal godo kaka gin joma maybe onge experience of leadership. Na come and accept, ni let us go for election. Our time was a day, onego wadhi for election. But king'iyo, to election no onego wadhi, nikech the majority no ko attend meeting of election. Even my Victor Kelo was not there. Even I think at Nelson king'iyo malongo samoro, okinyal yudo kane entiere, to kane entie, to base ne muwuok e chama no ko attend. Koro mago wawere godo. Wawe allegation mang'eny, wadhi uro election, watimgi. Yiero no nango beni timore tarika 10 to chako loke tarika 17. Ma no loke nade to ang'o no loke? Since
ne nitie yiero manoluong last time, to things minjo jowage wacho ka giendi, nanyisogi ni before wadhi for election, number one, as the sitting chairman, nyaka wa make sure ni certificate marwa is valid. Mano number one. Onyalo bedo ni invalid, onyalo bedo ni invalid. To ne wakele ne galamoro. Kata wadhi wa team follow up mondo gi confirm ka that certificate bende invalid. Na wacho mano. Number two, kwa the election nyaka watim giluongo ni auditing. Mobet Chapolo Bango is the Auditor General of the current association masani. Na nyisogi ni mondo gimi Polo Bango time mondo bi otim gimiluongo ni auditing. Nikech maybe okanyal ng'eyo kanyalo retain my seat. To nego beni sama wuok watimo handing over as the current chairman, atimo handing over ka everything nitiere yo makare. Noko bedo that room. Noko tim manendo. Erokamano, chairman. Ijiduoku validate ka in the absence of Jakom. Buche ma kaka wuoyo no en adieri. Kata gimi nyalo duoke gimo mo. Ok adwa nawuo kaka jasiasa. Tadwa ni mondo Nyasaye okonya mondo awuo kaka ng'ama tayo yiero. Kechabi moko Steve makawinjo to nego be na judge ni kai. To nikech koro nakawo the position mar bedo neutral, koro I will control myself. An mana kaka Jakom wacho, wan wabedo appointed. To kanyalo lidho ni mathin, yiero ni nosekalo. Koro negirito wuon dala nogo firimbi. Ni baba, gini dhi. Koro akeni wuoyi maduong', akeni wuoyi matin, nogo koko. To joma nowinjo kengele nobiro chokore, mochako wachni. Meetings nobedo mang'eny, masamoro minute, masamoro capture achiel. Ok en the only minute. Kang'iyo ni kaelo ni find there are series of minutes mane meeting igo gi ng'ama iluongo ni board chairman. Apani the minute maengo and the minute makoro I was now being elected to take this mantle. Man go matini. Yes. Koro an meetings na achako goyo from the day onwards, the day I was appointed. Kore kachako lungo gala morona, waloso gimiluongo ni board. Kore kwa chako tukuru tayo meeting mana mari yiero. To kanu wachako tayo meeting mari yiero, ne wadwaro gik mi iluongo ni documents. Mondo kata kupenjo nito gimwa tayo ni en ang'o. Nwakwayo gik moko kaka copy of certificate, nwakwayo minute of AGM mo authorize this election, nwakwayo gimiluongo ni bank statement, nwakwayo gimiluongo ni latest KRA report on the filing. Ma yudo ka one of the aspirant wacho ni nyaka ne chak gini eto ne owe documents manokwagi bano yudo. Koro out of the documents manowakwayo, gima nwayudo en constitution, bang' ndalo asto wachak wayudo minutes ma osebedo mana signed gi SG, asto gi copy of certificate bende ne wayudo na soft copy. Koro modongo wayudo modong kaka mage, odong bank statement, odong gimiluongo ni latest KRA pin filing report, ma up to now pok wayudo. Apani ka Nyasaye omiye thuolo onango benigi onango beno bedogo wabedo ge find wakacha mondo koro wa eko gimiluongo ni validity of this process. Ago mondo medwok na kanyo kapok adhi kamoro ka. Gimomiyo idagi wacho ni itamu rigolo documents midwaro chairman. Mr. Steve, wane Kenya. Adwa mi just a simple answer. Asabedo chairman mar self-help group michung' negi social services. Sama joka biro, giyudo candidate kochung', ging'iyo ka certificate is valid, then ging'iyo gimiluongo ni report mar kaka pesa gi nitiere gi kila kitu. Gigi duto te ok tim gi chairman. Even the certificate,
chik wacho ni ng'ama keep the record of the group en ng'a? Secretary. Koro nopenjo mar revolve around Michael Mboya gi. Adwa weyo ja IBC oko. To gini duogo koni. Ja IBC onego bed ni document gi te. Gido gi through Secretary General. Kech samo nyayudo ne anasetieko partner to mondo kik Secretary mara bering weyo office ka Nelson noringa cha. En bende nisenyiso secretary ni mondo kelo ong'eyo kendo wabedo kode bura every now and then. Kendo vai ok ang'eyo ni pok ochiwogi. Nikech kisetieko tich timiyo ng'ato ministry ka ministry gi tije. Koro secretary mondo binu luongonwa ka to biro explain gik mineno mwadhi godo mbele gi. An tija asetieko. Warito ni mondo wadhi election. Ma en adier ni gigi pok ochiwo. Kaka iluwogi kech onego bed ni ka waluwo procedure maber kok wadondore. Adwa treat ja IBC kaka ja independent body. Ok adwa involve gi association. But jatelo maber kuti office tiduogo bag report tinyise. And for my information, ang'e ni my secretary osechiwo gik moko. Koro maybe ka ja IBC ne dwaro gi to gichopo. Gima natamora golo, moka bi golo nyaka tarik 17 saa 10 and certificate original. Why? That's the sword. Sama wa change the power kanga mobedo ka ng'ata chielo to carry the day ta hand over it officially. Okanyal miyo ja IBC, nyalo miyo samoro akina okayode. Samoro nyalo miyo ng'ani be akina okoyode. Ka Victor kelo yomba ta tingo certificate ta hand over. En gima nodwaro, this was the copy machiko yiene no asamiye. Be in gi chir gi ja IBC? Ja IBC an godo gi chir mang'eny nikech nyaka gi sani king'iye tuktuk sector to wang'iye kaka ng'at ma nigi lony kendo weche mag chike gi bendo ng'eyo. Ain kode gi yie 100% nodhi lando Michael Otieno Mboya tarik 17 saa 10 yudo koselanda. Victor, Mboya wacho ni ok inyal chung' nikech imbe in office. Kiwacho ni office no ok ti to kara imbe in achiel kuom jogo ma ok ti maber. Jaduong' erokamano Mr. Steve. Mana kaka nawacho aonge office, but gi kaka wang'e kata an jakom kamoro nasewacho ni jakom bwe lach. Jomono wacho nan gi office unene office. To jogo notiyo go marach. Ing'eni kata sani kwang'e sirikal wa malo cha. President Ruto kok dwari kin minister mora mora to ok inyal serve. Mano kik wawuondre. Jogo notiyo go office winjo ka Nelson Benika notiyo go office. Noriembo. Nowuok kende? Oh, nowuok. Kero kamano. Aparo ni jogo nokwit mana kende gi. Abro kawo example gi Nelson. Jogo nokwit kende gi. Same to team mantiere toka. Jogo nokwit kende gi. Kaluwore gi gik mana ginene office ni. Koro anyalo wacho ni Mr. Steven Anogini. Jogo notiyo office ni teta. Ando achal na ler. Office ni onge gimosa yoda chilo mora mora. Ogiwen office ni muda tiye. Victor, dipo ni dwaro office muda midhi manya rambe. Kech kimilaro ka en pesa. Iloso goda rambe moro. Jaduong' an kada group mantie an gi pesa. Kowuok kuom ofuk members. Kendo an poka go rambe nyaka ne en mono wena komno. Mr. Michael. Group mantie wan gi pesa moromwa savo gik motime e beswa. An kadhi obro mana tiyo gi pesa mono fukewa. Inkeche di manyo pesa kum joka ichalo ng'ama dhi kwecho. Sako medwa mondo udonje ni to ku support nitiere dukni mabende samoro guso godo spare part be unyiepe. Sako no nyiepe kano chakore kech ng'eni gimoro ka nyien to lombo wang'. To kaka no lombo wang'wa to ndogo yudo ka richo moko ne nitie. Number 1 nong'iso ni sako no ni dukano en mar jatuktuk. To samo gimowach ni en mari. Dongo iyude return kaka sani wayogo return mar county government wang'ado suru to return okubi. To wambe waneno ni adhi nyiewo kata mana iluongo ni kebu. Dongi chieng' mosekelna report ni kebu cha nokelo Simon Korei. Koro no feel like ni kara duka ni nen mare wuon. Nikech debe ni kebu mana nyiewo cha to Simon moro duwo nikech kana winjo press ni duka no maru. Gima maru en ni ka Simon moro wuok to chopo kumentie. To ka Simon no nyaka no jaw duka no pokona no kochopo kada winjo ko landa ni Simon cha no ming'ane. Koro no winjo ko dogo yuang ich ni gini koro ken ma jatuktuk gini na mar individual. Kapo ka somo comments mag ja winja da penjo Nelson ponono ne samoro yudo komni to office ok dhi maber okinya odhi ringo kende wejo office. Good. Adwa ni mondo achak ka wacho ni
kama ne osiep na Michael Mboya wacho about Yiero. Jo adwani mondo ler Steve en ni jo IBC ok luong Yiero. Board ok luong Yiero. Chairman kata leadership ok luong Yiero mar organization. Gima luongo Yiero mar organization en article of the constitution. Ema luongo ga Yiero mar organization. Yiero wano se luong ga 2024. To ka article of the constitution oluongo Yiero, leadership manitie ne onyono olangno magichagi ngeso igni ariyo, almost a half of the period of the election. Adwani mondo mi aler jo winjo ni office mane nitie te ne wigi wil giluongo Yiero kaka ne article mar constitution ne wacho. No chuno board mane nitiere no kata members mane neno ka gino nindo mane jo chokore achoka eko paro article moro mane luongo Yiero. Adwani mondo mi awachi kapok awacho ngwech en ni iwinjo ka Michael Mboya wacho maler ni an e ng'at maonge collision moro amora gi ng'ata. Reason being en ni ne an gi ng'ato ni manwa lero go en ni Felix Aguko be en ga aspirant. To kane wabedo gi wuoyo mwawinjore to ne alo Felix Aguko gi wach. Mana nyise na Aguko wagini mamondo mi warie sector ni kodi to kwa sere sector ni kodi to koro jogi waketo structures madwarore kasto koro association ringa smoothly. Nomi wayua ng'at machielo kendo e side wa tikare timwa maen la Andrew Onyango. Andrew Onyango no enema olaro treasurer mar association. Adwani mondo mi anyise ni mana kama Michael Mboya wacho an kana neno jok moko gol yani gin gimor chilo mono ti ma mulo ge matin to gichikore koni na nyiso ge ne amakane uru break ma mondo mi ayier team manyalo pedhe mbele jopiny. Ewi mano na yiero team na ma pedhe mbele jopiny mutinga Nelson Uma, Felix Aguko kachiel kod Onyango. Adwani mondo awach ni jatelo gimomiyo na pull out from the leadership manitie en ne onge gimilongo ni structure mar management ne onge. Gini ni mana ka Victor kelo wache en briefcase. Ke yao briefcase ni tinyalo gole gima nitie te duoko gima yudo. So moda penje ma gin angogi no bende samoro dhi narit ka ponono ka gin ango mantiere ma samoro ka yudo komne to dhi yudo ne magi ma e gik mabondo go association mar association gik mang'eny osebiro association ka to nyaka sama wuoyo kod ni association no gik moro amora kata ti association ni women rep no gonwa rambe timo kata ti onge association staff no yudo support ko nyaka ka PS marwa support mano yudo no onge gima okonyo go association kata ti gonwa rambe gi PS marwa muwok 8.9 million 8.95 million mane mana secretary mar rambe no wacha rambe no issues nitie mang'eny mamoko wadhi mambele gi loso sani gima nitie association sani ka nitie to wan gi current chairman mar association nyalo wacho no ani ka wadonjo office nikech aneno ka yombo tadhi yombogi to koro wadhi pango negi parade kako nego gi tel ang'o mo wadhi yudo office no kopogore gi certificate ma invalid ma kolure kod manifesto na adhi lero ni kanyo kaka pango timo weche mag certificate kaka agombo mondo lero ani to kwase yombe kase yombe kaka Nelson ang'o madhi yudo kowe na office no stationaries koso nitiere ga funds moko manyalo yudo kanyo koso ang'o manitie in place makadhi to singona na dhi go elweta chairman wan go kanyalo nyisa Victor angoma association ne godo ma bende samoro ineno ne kudonjo office to dhi yudo gik ming'eyo mantiere kech gima ilaro ne nyaka ing'e ni to chalo nade. Erokamano Mr. Steve. As per now gima association ntiere go monyalo kete mesa ka makata wan gi Mr. Michael Mboya ka onge to ntiere yoke ground ni nitie gik mosebiro gi nyinga association ing'ene level ma Michael ochopo nikech japiny ng'ato kunyalo wuok e ode to ni en chairman nyako introduce members ge motelo negi
as per now kaka osipna Nelson owuoye en ni giminyalo pedhe mesa mar association onge en ni boro lero wan to gik mosebedo ka biro gi nyinga association to gin kanye to ochopo kodgi kanye dango miyo gin kama opogore gi nyinga association. Mar ariyo abro difa gi my friend Nelson bingeno oketo chairman kani sami go dwa go arambe tin machiegni arambe mar ubu kane goyo nen machiegni koyudo ka weche pogore oa kendo moro manego mar empowerment ni benen winyo ka ne secretariat kendo ka chak winyo ni obare marach kendo chak owuok koro Mr. Steve jogeno gigol na oko office we adonji nikech jogi chala gima gin samoro pesa ni mari oge to kaponi pesa pogore marach to no wan owuok kamoro to gimularo ma bende samoro dwaro ma gimoro bende onge ni dak uchaka ya kamoro kech ulare to gimoro onge gisebedo gi paro moro ne ka gimolaro ka onge dak wachak malo moro gimomene monyako kuru ka okoma gimolaro tenere ni en ni nitie evidence mabiro gi nyinga association as aka winyo ka my friend osewacho nangisi ni gimoro moro ma Michael nyalo yudo mopogore gi mare nitie ngama nyako business ma mare wuon miwacho ni mato and Michael mogoyo momiyo chopo ka mana kaka iwinjo nitiere gik mabiro gi nyinga association mantiere gik ma association nego ma Michael osekawo individual number 1 to the cow okwad the cow number 1 mana kaka PS maro no golo tuktuk gi nyinga ja tuktuk ok nyinga Michael samo biro gi nyinga ja tuktuk no onego beni obire custody of tuktuk association kech ok obiro gi nyinge no wadwa empajo tuktuk mantiere Kisumu Kaonti to be under his leadership kech by then ene won Kisumu Tuktuk Association ngiso ni samose biro to nego no kete wi mesa kata wacho ni no ase reach Raymond Omolo to me wa tuktuk ni watimo uru nango joka to oyudo garland through jopin kabiro kanyo. Secondly no garambe mana kaka iwinjo no to sama no garambe kono ndiko barua gi tuktuk era mheshimiwa Rosa Buyu plus the other leaders ngiso ni gimo mara manotimo kwar kata ko write any letter ochako nyingi ja tuktuk oko chako ni an Michael Mboya dago arambe na wuon ochako gi nyingi ja tuktuk mai suni samuso chako nyingi ja tuktuk ko pono bire wi mesa to nego bino lungo jo tuktuk to wacho ni gini obiro to ko chopo 1,100 to chopo kama to wan kano winyo ni kono ko chopo 1,100 ti winyo ni Nelson wagi moro ebo wagi moro watcha wagi moro koro mane gima chanda ka jero kamano kapoko adhi break mondo duga some comments mag oganda chairman Boya ang'o mantiere office bende wan gi office niga set ma jo tuktuk onego bed ni ng'eyo office chalo nade jatelo kare jo konego lar gini kech gilaro gima onge gimoro kendo akia ni danga wach nang'o but waseyudore inyalo laro gima onge nyaka ilar gima nitie kata lo kilaro go wadu tilaro lo mantie okilar lo maonge gima chendo ka en self interest to kaka ing'iyo ka ji wuoyo ja IBC adani leng'na leng'a kando wadwa disqualify Victor gi yore mang'eny. Number 1 wachaga rambe mogo tarik 2 dwe mar 8 last year ing'eyo what gimiluongo ni sacco is tie gima Nelson Odero nopuonje luongo ni dividend work after how long? After 1 year. My friend Yosalwar. Odoro dividend within 2 months. Odoro dividend. How will you work? Mondi go that calculation mondi me people dividend. Ne odwa ni king'io large plate 300 tipogo 300 no ne ji dividend. Bobro chopo ne tuktuk te. Nyiso ni after every year. Nyiso ni dividend mar sako idhi yud tarik 2 dwe mar 8 this year. Mano sako tieko. Koro nyiso ni Victor onge qualification mar leadership nikech odwaro dividend mitimo daily mano ok odhi nyalo ok obi manage kanyo ng'ama nyalo kanyo samoro ma Nelson Odero. Secondly sako nitiere gi printer mago gik osewuok kada ni sami penjo ng'ato gimoto obedo specific the printer nomiwa gi kambi moro mar mogo that printer is there anyalo nyisi kama entie gi ng'ama ni kode nikech wan go office na yaw kaka ne stima kano biro no ng'ade printer nitie up to kada sani kigo simu ni dware ka takele mano gima ni association ma Victor laro kata Nelson odhe yude. Number 2 wan gi gimiluongo ni car wash ne wapogo e Busia route sama ni pogo mwandu mag association the printer nodong ni nyalo konyo wa printing gige association car wash no dhi Busia route
mano bedo received gi treasurer mara masani mane cabinet na Michael Meroka kod somebody called Kevin Oswago. That car was nitiere Busia route. Number 3, there's this Chinese manobiro Kisumu gi issue of Alpha. Specific Ikmubron Association. Negimio Alpha Dek kata reyo. Alpha achiel namiyo security department machalo kaka security nan pickup neginyalo ting'o gik moko. Alpha mara reyo moting'o abiria namiyo ng'ama dwaro kom sani kani Victor Kelo mano gira association na pogo e base mowuoke ma ene mano ringo gi gini nyaka dweche kia 4-5 ka koro gini Chinese duogo to owacho ne Chinese ni gini koro okti. Koro ng'acho okawo gira association odok godo ok okawo ne Michael Mboya. Nitie this issue makelo adhi oronu that video. Abijo ki reyo molo nyinge bedo mention nyaka gik moko ma samoro onge. Rey notimo part ne. To sama ne Rey timo part, as Michael Mboya nokanyal bedo person mar rich Rey mondo molo. Nyaka na gisani makoro nyalo chopo Rey mondo molo. Kech Rey molo donje administration mar Ruto, just election mane nitie, to ung'eyo malong'o jalno mantiere Kisumu Kaonti machiegni gi Rey mondo molo makelo dongruok kowuok e national government. Ok en Michael Mboya. Sama this thing notimore, Victor wuok e Kibuye. There's this guy mapango tuktuk. Mane odhi Vihiga. Anna onge. An gi that clip adhi oroni. Kane one of us kata my boss, iluongo ni Boy Akoth, Willis Akoth, nodhi gi yudhe Vihiga mondo dhi omany kaka onyalo change livelihood of youths mantiere Kisumu. Anna onge noka attend that meeting. Kane jogo dhi Vihiga, nomi jatuktuk manayudore kanyo mondo chiw request gimodo gombo sirikal otimne tuktuk sector. Odhiso ronge mapango tuktuk Kibuye noting'o bade. An gi that clip kokwayo bwana PS ni wan kaka ja Kibuye miwa tuktuk mondo dhi okonywa gi jowa. Adani makanya maler mondo kowuok mondo walerre. Ka PS nochung, there's this guy bende wuok Nyalenda by the name Billy. Bende nochung to kwayo PS boda. Jacob is the chairman of boda. Jacob was not there. But Billy kano kwayo to kwayo PS ni antagombo ni miwa kaka Nyalenda piki. Noko bedo specify nango. Tije mono chung mono dwaro tent. Ji no kwayo kila aina. The leadership marathon was not there. Kech by that time, imagine ni boy pok nong'e nana Jakom mar jo tuktuk. To yudo ng'ato, challenge no kwecho. Neber. Sama gigo biro adani mondo iket malongo kana okaw gigiendi. Gijacha bing ni jatenda Willis Akoth mano organize. To through challenge gikano biro. Kano chopo kori pogo gigi. Eka duga fwenyo ni kar gigo chiwne jo tuktuk. By that time nantiere nge somebody miluongo ni Sole. Ne pok ang'era gi Willis Akoth. To Sole luonga ni Willis Akoth okaw tuktuk gi nyingu. Koro dotimore nade? Dhundo dhi omiu. Nokanyal dhi that way. Odhis ni manoluonga motuda gi boy. Kano chopo sama korido dhi gigi endi kuma ni dhi romnegie. Indik piny maber. Gima giru uwuok kar rombu to dhi omo. Gima giru ok urit mondo miu handout koko dhi om. Na akaw 10,000 from Challenge Kibuye. Akaw 10,000 from Manamba Woke Sisilu ni Sugu. Akaw 10,000 from Benaziza Woke Kisumu Boys. Akaw 10,000 from Dube Pengo along the way Kidhi Manyata. Nango ne mano timore neriwo ji a group kaka jo tuktuk. Koro na yudo restoration kalwar e lwet Manamba. Mondo gini ne bi opog distribution kuno mano pogoro kadhe wacho. Ada wuoye mara specific. Ko pogwa gini omiwa group of 5 people. Mani wa distribute pesa. Pesa no nachulo je tuktuk an gi video go. Mana go ne go fuel mondo wadhom tuktuk lolwe. Ka wabiro godo gi road show kwa tero sports ground mondo watim ne gi launching mondo pogwa gi. Ne gin tuktuk 5. Kaka no pogo modong ng'ama dong'eyo nyalo dhi penjo ng'ama no pogo gi. Gin to gin tiere. Tuktuk 5 go ka duoki maler Willis Akoth no pogo gi accordingly. Achiel kech no dhi kwayo ne youths no ko dhi specific ne jo tuktuk. Mama go onge sako koro. Gionge sako. Ne en gima nokel to nipoge pap. Achiel notero Obunga, konyo yudo Mabunga, kendo apani. Oro ne nyiso mana mag sako. Aya, mar sako onge nikech tuktuk achiel. Sako onge tuktuk. Onge tuktuk. Association onge tuktuk. Ang'o mi onge godo? Oriwe tuktuk gi Manamba. Manamba gin adi Kisumu ga. Ging'eny gi girubegi. Ayudora igi. Sama gini ne chopo, Manamba ne uso tuktuk.
Wa penji mano wan kod kama mokwongo ne wacho ni nukelo tuktuk mabende ne dhi konyo tuktuk mabende nuchuode. Kanyo pogore. Kama akelo nigo. Awuoyo tuktuk abich moluongo nying PS. Adwani mondo clarify mondo jogo ong'eyo. Kano miwa tuktuk achiel moriwo gi namba, ochopo sama koro gini idwa usi. Iwinja, an gi agreement gi message. Koro idwa usi. Bing yana timo business mar tuktuk. Aketo manamba piny, yudo uso tuktuk. Miya uru amiu pesa. Wan negotiate table. Nachulo nwandikore an gi message nwadwokore kanyendo mondo koro dong' nikech ne waneno ni management marwa wate ok nyal konyowa. Koro ane mano waduogo kech watemo timo management dweche 3 to neno ka dhi bedo matek. Joko biro ni bwana dwoknwa pesa mondo wan watim business wa in dhi mbele. Koro achiel modong' nopogi kaka dhiga. Achiel ni bus park nomi yudhe ma bus park, achiel omi jobunga, achiel nitiere Manyata transformer jo tuktuk beno yudo. Mopogi. Koro mogik kama wada wache wach tuktuk manobiro mwawacho mantiere mek sako mag sako to sako gasosio en gimoro adi achiel gin tuktuk mwamiyo jawa individual maserve loan nyaka group. Kisumu Boys noyudo margi ne wang'iewo negi wan gi logbook ka Awasi nitiere gi tuktuk, kibiro apata skis nigi tuktuk, and even bus ma Victor kelo wuoke ji adi man gi tuktuk mag sako 2. Koro mago gine gik mantiere ma inyalo wachi. Pesa gi chulo e sako. Koro pesa nitie sako. Pesa nitiere sako. Koka manyi kuro mgaji wangu wadadi yuwa matini ka wadugu tuwadhi chako kachiel kod somo ote mari medkete mane Duond Onagi TV kwa dugu tino mara dek to kura dhe chako somo pachi kacha ponono nigi penyo mara manyi kuro mgaji wangu nyalo yuwa notol Facebook page mara manyi Duond Onagi TV, TikTok Duond Onagi TV, kachiel koda YouTube mara bende Duond Onagi TV wadugu bang samachuok. Ma en Duond Onagi. Ma en Duond Onagi. Duond Onagi TV. Duond Onagi TV. Adundo Jaluo. Waburo wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo otachiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche maga. Siasa. Dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Duond Onagi TV. Adundo Jaluo. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us. Ma and Duond Onagi. Ma and Duond Onagi. Ma and Duond Onagi. Duond Onagi TV. Duond Onagi TV. Adundo Jaluo. Waburo wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo otachiel. En mbaka. Mar jodongo.
mbaka kod deye mbaka mar ojende, rowere kod nyithindo. wanono weche mag Siasa, dongruok kaluo, weche mag ohala, somo, arita kwe pur, e kind mamoko. wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok YouTube kod X at Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Ma en Duond Onagi. Nonya kuramga juang kamura mura mitaka tulo makende marwa kikendo tulo ma radek tulo mogi kama podwan kande kachel koda jotelo mabendo wukacha mar kao komno mar tuktuk Makisumu. Yiero en kacha tarik 17 dwe mar 7 higa 2016 kuramga juang mabende timore odiochieng' dhi timore dwe ni omiyo kamoro amora mantiere ponono ni achiel kuom oganda mabende nie association kata mana sako ma tuktuk nyakuramga juang penjo moro amora mabende ni kodo kaachiel koda aspirants mabende osewuok kacha makao kom nyakuramga juang koro wayaw thuolo ni makende ka wasomo pachi mondo miwane to chalo nade kinde ji adek mabende koro wuok ka ndie en jal man mabende paro ni nyalo tero sako no tielo no maber. Adhi chao kaachiel kod somo ote mago ma Facebook page kaito adhi chao kaachiel kod somo bende ote mwaseyudo e YouTube page mare mo kamoro amora mantiere med mana kete Chuny Onagi TV. Wan kende kaachiel koda iluongo ni Owino Jakisi. Owacho ni Michael Mboya en jatelo mathuon mosebedo ka gore ni Kisumu Tuktuk through advocacy and representation. Osegero ni Tuktuk owners ma obedo ka inyanyasa kod kembe mami ji gowi iji mogo. Mboya oseketo Tuktuk sector ma Kisumu a map mar Kenya. Today Kisumu Tuktuk sector is the only county mosebedo kod national government empowerment. Through leadership mar Mboya, inspections ane timre mayom, police manene makojo tuktuk abalabal sani yonge. Jo Kisumu Tuktuk sector nyaka yier jatelo mathuon kaka Mboya uchop lek mare mar gero sector motegno. Mano wan giluongo ni Owino Jakisi. Wan gi Jafeth Mbeme Dala. Wan bende kaachiel kod jogo mabende koro dwago sim wamaka ne sim na winja ne chalo nade. Hello Chuny Onagi TV. Hey. Pinja ne telo. Apenjo Okiri Mboya. Hey. Ine owacho ni, awinjo ko wacho ni Tuktuk ma Kibuye ng'ata achiel no grab. Ben adieri gima wacho no. Mar ariyo. Halo? Awinjo telo. Mar ariyo dae penjo Okiri. Hey. Awinjo ko wacho ni Molem Yutan ne godo ne manotele. Ang'o manotimore Molem momiyo Molem nopodho. Mar ariyo en ne ochako kao moro wuoth rabuoro mowuok ne otele kendo ne en chairman bende ne opodho ma Joffrey ema ne ochiero. Association bende opodho mochako chier kendo idwa chier sani. Ang'o miyo mosepodho kidwa chier to nene marach. En gi chuny mar chamo sector kose en gi chuny mane mondo mi onyiswa nikech kuo to ng'eny kuome osekwalo jowa mang'eny. Erokamano. Asante. Makanyo monda idhi duoko kanyo kwa seti somo messages gi.
wan ka giluongo ni Jaf Mbemedala an Jafeth Tudo penjo ne okwiri bura manya masaria wa mi thuolo mondo makane simbegi Chunyo Nagi TV. Hello Chunyo Nagi TV. Wana okimiwa thuolo wa penjo kanyo bura. Penja ine yamo. Anene online to koro aneno man koro. Okichiwe simu mbele kanyo monda apenji ka neno kisomo si. Ine yamo giwinji penja. Ma wuoi mokre mundo la eot. Erokamano. Koro. Gima timre niya. Kisumu wasebedo gi siasa mar ichlet gi mar ng'ato wuon. Michael Mboya to setemo ne jotuktuk kendo penja winjo koduoko penjo maler kako duoke ipenje to duoko maler koro ichlet mane momiyo kila ng'ato sani romo na Mboya ka nyocha polise chando ji Mboya ka nyocha kanyo chando ji Mboya sani odwa ochako konja piny shida akanye nikech jotelo mawinjogo kaka wuoyo te nyaka moko e business gi gin gi gige association moko be jomoko kawo kaka kawosh ni Busia Rut ng'ato kete ode tiwacho ni Mboya kawo gigo en personal. Gini ok en personal, gini en moro jotuktuk to jogo we bire studio giketo nying Mboya. Mboya e ng'ama nyalo rie sekta mar tuktuk kopogre gi ji maneno ji adek mobedo kanyo go. Omiyo an wuoyi mokne mudo la eot an awacho Mboya two term moko onge. Erokamano maduong' ahinya Mboya two term. Erokamano Nyakorom Gajwang'. Kapod warito simbe moko kanyo en sa mabende koro watwa kaachiel kod japiny Nyakorom Gajwang'. Wasomo ote to wamako kacha sim kaeto giduoko kanyo kwa setieko. Wan ka giluongo ni wan gi sim ka bende donjo kandie en sa mar sim. Chunyo Nagi TV. Hello Chunyo Nagi TV. Ano ko winjo maber. Hello. Yes. Wuoge mabor isi mawinji wajane nyingi nga. Ian Collins. Collins wajane. Aneno Chunyo Nagi TV. Erokamano. Penjo ma rajiwo mara. An gima nyalo wacho ni penji na Victor gi Mr. Ded. Ang'o ma gineno maber malich ma gidwa loso ne sekta mar tuktuk kana jatuktuk mopogore gi ma Michael osetimo. Ichao ka gima Michael osetimo anyalo neno kendo anyalo kwano propaganda Angisir manyalo kwano ni sani kani mokwongo police ok nyal mago jatuktuk ani mago chon. Mar ariyo municipal speaker ne ndalo 1,200 sani wang'ado 1,000 to onge penalty. Kuro mago mana matin manyalo kwano. Penjo ariyo go kende to Michael Mboya taseno gimo setimo. Erokamano. Asante sana. Erokamano. Utimo wan godo kandie wan gi Steve Biko wacho ni the next government idhi los gi Victor Okelo kod Steve Obiero mano telo ma jopiny rito gi siso. Wan gi Geoffrey Odero wacho ni twak tek. Sanchez Lenas wacho ni giro Okelo ni ber donje chon time. Wan gi Peter Gala wacho ni Mbuya telo kiweyo gi ng'uono e kaji eri watelo wuod Migori. Sanchez ne wacho ni punguza hasira Mboya sae mochopo nyaka koro lunyi giro Okelo ni ber donje ba. David Saida Mr. C penjna Mr. Mbwani tuktuk mane PSA mondo molo miyo jotuktuk ni kanye. Randa Konyiero wacho ni sae ma koro chopo manyaka koro iwuogi office. Wan gi Peter Gala wacho ni bura mane wachako Nyamasaria Mbuya no gima wacho no onge.
Inuka. Chuno Onagi TV. Hello, Chuno Onagi TV. Hello. Hello. Wadhi chako gi penjo kapod warito kandi jo members moko gosimka. Hello, Chuno Onagi TV. Hello. Yes. Mano Joshua Kotka wuok Kibuye. Okay. Amoro winjo ka jatenda ni studio kanyo. Don mana gi penjo kuom Michael Boya nyakwaru Kwiru. Awinjo kolero maber kendo kowacho ni kosetiyo ne sekta. Kendo nitie kuma wacho ni noyaonwa kar space mar Tuktuk Nyalenda bed. Okrat. Tuktuk space koyawo. Okonyo ona koso konyo driver. Mano penjo mokwongo. Penjo mar ariyo. Nawinjo kowacho ni ogolowa e meko. Dino dhi titiol kende mondo joko duoknwa oduk nini mar kanjo chien makelo makowa chien. Koso wan man wawuok wadhi kuno mondo wadhi walala meka ni pesa migolo mar sticker mar county mar sticker beche ni malo mondo duoknwa piny. Hello? Awinji. Chaka wacho kamae. Na Michael Mboya. Ntiere jomoko mano deposit pesa around 76,000. An kata gi member moro Kibuye kama no deposit 76,000 mondo migi tuktuk manyien. Ang'o mano timre? Momiyo kore duoko negi 76,000. Tiduoke after 1 year. To kiduoke ka koro loan ema kata kikawo mar 500 shillings. Tiduoko gi wiye. Mar jogi wiye ni kanye. Awinjo ke wacho no le. Atiko ka wacho kamae ne Onagi TV. Wawe wuondore. Sekta ni sekta maduong'. Moko ne bedni from 2019 nyaka sani. Onge giminyalo kwane sekta iwacho ni account ni dormant. To jatelo nitie. Account ni dormant. To wan gi running fees manyalo konyo ji mondo ochop kamoro. Tuktuk as a whole onge kata welfare bus kata mana midiba kata ndiga mosenyomo ket piny. Yawinjo kata Michael Mboya wacho ni tuktuk mano chuno ok gin mag jotuktuk. Kano ok gin mag jotuktuk. Niketo wariedo kwa lolwe porie sosro ndidhi pog tuktuk nang'o. Jatelo mag piny madani koseduoka to wiya biro kwero kamano ne Onagi TV. Asante. Erokamano, pane koro waduka ne penjo mosepenj kagi mondo Maxim bang'e. Nitiere jal mano gocho kama mokwongo mowacho ni telo ne kata rabur kaachiel kod Molem magi duto te nopodho. Steve, nanyisi ni kaka jatelo, sani wan e ndalo siasa igoyo gadier gi miriambo. Ka rabur nopodho, to awinjo kowacho ni rabur self-help group nopodho. Kata ka kiny en Thursday, gidhi e bura. Gima notimore ni leadership manobedo change nikech bin kana donje county nokanyal tiyo e self-help group jaka tiyo county nikech time ma an godo mondo akony jopiny modong'. Koro wachuru adier, rabur self-help group ni wadhi mbele nyaka gi sani. Erokamano matin to wadhi openj ka ji ariyo kandi ni Mboya tiyo maber en ich lit mane ma un godo kuno kanya wadu tiyo kacha maber. Nyalo doko achiel ariyo di kanyo. Erokamano ne jokanyanam kuom penjo. Bwana tiyo maber mutiyo maber eno chung dobe no tiyo maber kabisa an doka chung nikech ng'ama ber koro kipiemgo ng'ama rach mipiemgo richo ma ichlet mi wacho onge ichlet mwan go ka jo sekta en ni gik ma onego beni biro sekta mok chopi awinjo ke ji Tuktuk wacho wach police donga chako logo ni kani police no mako drepe moko kawuono ma samoro dhi kodiaga at the same time sama wuo kodini Ukinyi mago Tuktuk more than 10. Kini traffic light kima kara with no reason tima kiti the central to fine. To ngata to wacho ni no chungu meko. Mara re what sticker. Kano biro apart sticker no loss wacho ne ka board ne teach on board ne pone active. Sticker Mboya ko loss in one. Sticker board man interior but then after 2019 board man board print on the barua to ter to otingo thing
ma wavung mano biyo to 1000 no ken patch boy nen patch board manitiere erokamano kamano kido kanyo ich late iwacho ni late onge ich late tam mar mbwan rumo 2024 mochako medo higni 2 onge ich late kanyo wachomo general election mar sector nyaka sama wuoye ni gima miyo chuno ne nyaka alar kom ni en ni kata sama wuoye kod ni nitie member wa monindo Pramuk base ne en kitwa kane lose member chiel e sector waka to ni wariore kanyakla ma welfare ne golo proforma mar choko ne solro monya loko ego mayum nyaka sani member wano en kacha mbuyo ng'eyo to iloso chenro ne gi jok ma seche moko siepene but sector kodonje to register association kendo no participate so ichlit onge en tam mar mbuyo murumo o wadi election erokamano Duond Onagi TV hello mawuoge ng'ato yes karibu chenro an gi penjo ariyo madwaro mondo mi apenje Michael Mboya. Yes. Penjo na mokwongo abet ga kagalo ka ng'eyo ni arambe mar empowerment nogone Kisumu Tuktuk Association. Awinji wuo. Hello. Wuo awinji. Abedo ka galo yani arambe mar empowerment nogone Tuktuk Association. Sani awinjo ni arambe ni nogoe ne sako. But by the time maniga arambe, sako ni was sako mi wacho no was 21 days old. Men get 3 weeks. An kaka ng'eyo sako manigi 3 weeks onge ng'ama ong'eyo kendo ng'at manyalo goyo ne arambe onge. Ang'o omiyo ichuno wa ni arambe ba pesa mar empowerment nogo ne arambe. Erokamano. Penjo na mar ariyo. Aparo ni teko tiere kuom jopiny. Jopiny koseyedi ni jatelo kata piny riom kochunglo. Aparo ni teko tiere kuom jopiny. Tuktuk miwacho ni sani polis ok mak gini. Aparo ni jopiny emano obakap Mboya mondo mi odhi owuo gi polis. Kendo jopiny gi ema sani decide ni koro gidwa dhi backup Victor Okelo mondo mi okel negi dongruok e sector. Erokamano. Wan gi penjo moro kandi mondo penj gi Joshua iluongo ni Joshua Kibuye wacho ni Tuktuk. Wacho ni Tuktuk okonyo onas kose konyo gi Tuktuk. Penjo machalo kamano. Kato penjo kacha pesa mar sticker ochako penjo kacha siling 76,000 mane gigolo kato sani duoko negi maonge gimoro wigi kae tidhi tik kata kinyicho kacha ni association ni onge kata mana bas. Mr. Steve, nitie penjo mokadwa naduoke king'iyo sami reason gi janeko to nyiso ni mbe rach. An sorry mar wuoyi ng'ato kaka Ongiso owuok Kibuye mano supporter maduong' kendo blogger mar Victor Okelo. Nyiso kit leadership mwadhi godo. Then gichokore kamoro achiel koro giolo gimiluongo ni Bello mana bere kabisa kendo ng'eye. Mokwongo Ongiso mawuoyo no jatelo kata Victor magidwa yiero no giyiere to gimiye teko to dhi omanyo gik mowinjore ok onyal dhi kende. Ang'o manyisi ma Ongiso no noriembo Tuktuk nyaka ne nyuole mobedo jaduong' kamineno jaduong' malekege sano mukoro onge lekege to oyudo license under my leadership en gi license moriembo godo Tuktuk. Mar ariyo chairman nyaka bed mbele mar gimoro. Police mondo mi owinji ok unyadhi ka jonekni nyaka bed ng'ama dhi representu ma the same anyalo timo the same samoro vita nyalo timo koro kiko wach ni police. Mar adek kiwinjo ng'ano reason nyiso ni ng'ano onge lek kata odiochieng' achiel mane omiyo siko kawo tuktuke ji to ndiko Ongiso de wuoro ni mago tuktukege nikech oonge lek mar bedo gi gimoro. Reason ni wayawo spares jok mobedo ka gite they are owners man gi tuktuk wadwaro management and wan gi lek ni mondo driver ka driver obed gi tuktuk to giyud spares e nengo mayot.
Example madadu hogorongeso. Sama overall mar tuktuk BS2 cost 42,000. Tiyudo kidhi sako tinyalo tiyo gi 32. Already isa save 10,000. Kane this 42,000 nyalo kawo mdosi 1 month manyo. To 32,000 nyalo kawo mdosi 2 weeks manyo. Nyiso ni driver dhi dok e tich e yo mapiyo moloyo tieko 1 month. Mana pana duoki maber. Kan nitie penjo modong' moka duoko to Jire wach ma 76,000. 76,000 upon last time nantiere karka. Meaning of a sacco and loaning and savings. Ibiro sani Onagi TV sa sacco, adwa bedo member, iyudo ni registration is 76,000. Mano the highest is 76,000 example. Tikao gino tiketo kan 76,000, then itieko kada dweche adek. I attend meeting to ki contribute. Lengo ni en mane? Ang'o midhi timore ng'ane? Idhi fire. Ada duoke nikech openje in term of deposit. Sami deposit gimoro, nyiso ni register. That 76,000, 1,000 was for registration mar bedo membership. 75 ni yudo godo tuktuk. Koro sami seketo gini ni, onego bed ni weekly mane Nelson ni ka gine jamo nokadho ni every Wednesday, including Mr. Victor Kelo. Nokadho ni every Wednesday, group golo 1,000, to individual golo 200. Koro the more metimo savings, the more tuktuk biro. Ka kitimo savings, adhi golo ni tuktuk no kanye. Erokamano. Hello, ichuno Onagi TV. Hello, Onagi TV, Duond Onagi. Network, erokamano. Wawuoge ng'a? Wuoyo gi William Odhiambo kada mong'ere ni Odonge Randa. An awinjo ka wuok ahero tuktuk. Awacho niya. Penjna uru Michael Mboya. Duond Onagi TV winja. Wawinji. Ma iluongo ni William Odhiambo kata nying mong'ere na Wilo aka Odonge Randa. Wawinjo Odonge Randa. Apenjo Michael Mboya niya. Tuk Harambe wan kaka base ne wagolo pesa mane watero ni Michael Mboya kaka base marwa. Halo? Awinji. Koro kane wasegolo pesa mwamiyo Mr. Michael. Hello? Ne wagolo pesa kwamiyo Mr. Michael ni wan beda Harambe ni vegono oriwo wa. Tuk Harambe ung'iso ni mondo wamany ot mar 10,000 okelo nwa spares waketo karwa karka. Koro watiyo ka gite okethore to wadhi adhiya kacha to wakawo spares. Kane wapenje ni ati jatelo, ere spares mano nigi kelo ahero waseyudo. Gima duong' manokwongo timo, oriembo Nelson Odedo mane chiegni kode mane omiyo gi Harambe ma pesa wuok. Koseriembo Nelson Odedo, wan bende mane chiegni kode wan oriembowa. Koro penjonwa mogik en niya, ang'o momiyo jamen te mantiere motelo negi kopenje penjo moko moriere, to pod dwaro ni mondo oti gi bagno mondo ogol jamen e tich. Penjago mano. To gi 8.9 million, wan be pokwa kaka jo ahero, ni kar kanye, penjna Mboya kamano. Kuma wantiere ni. Duokna jo Garissa mahero go. Sawa. Kapok aduoko jo Garissa mahero, nitiere osiepna achiel mopenjo maber. Mr. Ravelo tago kuma intie in leadership quality. But nitie something moko understand. Sako, it depend gi leadership mantiere. Nyalo mi yud empowerment very fast. Sako wa kano wadhi kwa empowerment gi tuktuk government noko yigo Harambe in association. Just of late, no our friends from Boda gin gi Kisumu Kaonti to Boda Association. To no gone gi Harambe e Kikobosa. And Kikobosa no be register karango. Just recently samane gi manya empowerment. Nitie regulations of government moko nyal kadho. Kanya weyo ni. Awinyo ni kanyo Garissa. Garissa en kama onge dongruok kingi en piny motuo chandruok ng'enye marach. Ang'o momiyo? Jogi gin gigi biro pile wegi aweya. Sani yudo ka Jawasi nigi tuktuk. Okadho all the way ka biro kocha chande. Okadho all the way ka gibiro mochopo moyudo tuktuk. Kata sami neno wuoyini. Gichungo wuodgi miluongo ni Nelson Odedo. Kendo winjo ka gipake. Bing'ino gidhigo kura. Nango, just 1,000 shillings. Umono gitimo registration. As we speak now, maybe kagichulo later. Nekeche we are very updated with IBC.
wang'e business mosechulo gigendo te. Ka koro a single 1,000 ema omono otamogi mondo giregister go mondo gidhi giter wuodgi ma gigolono. To modong' gigolo kanye. Mogik, kane gigolo pesa e grup gikelo e sako mondo migi gimoro, gidhi gigolo even a statement manyiso ni gigolo this much, this date ka gitero association. Ne onge gima ne gikelo. Although individuals from that base ema nobiro. Ok wanyalo kes mar individual e studio. Jatelo nengo wa sama ne wachako en adier, kanyo wacha adier. Ne wan gi lek ni wagol tuktuk ne jowa, to wayawo dukni mag spares. Ne wan gi lek kane wabiro sama na uso sera mararambe, nwada yawo spares Ahero, nwa yawo within town ka, nwa yawo Kisumu West. To bing ni noko donjore yo makare. Hesabu nyalo bagi, nokwa chopo lek no te. Nwa yawo Kisumu East, to wayawo Central. Wayawo dukni adi, to wagolo tuktuk modong'. Koro dine wabeni wanyalo move slowly by slowly, to time gine dhi chopo. Na nyiso negi many, to nokwa manage nikech pesa noko nyalo romo. Erokamano nikech sa wadhi kawo kasi mach mogik, kaeto walwora twag ne nyakoro Duong. Hello, Duond Onagi TV. Duond Onagi. Yes. Iriyo nade jatenda? Ariyo maber. Erokamano, ma iwuoyo gi Anthony kawuok Ahero, kata base mong'ere miluongo ni Atoba. Base mantiere opposite Total ka. Koro wach mantiere machunya gombo kata mana mar mondo mi ipenj na Michael Mboya. En ni 8.9 million nitiere en kickback mano make ma oduogo kata mana chien e basis mantiere e Nyando sub county. Nikech Ahero nitiere gi basis, wantiere gi Total, wantiere gi Daraja, wantiere gi Awasi, wantiere gi Chakite. Koro penjo na maduong' ma mano mon mi penj na Michael Mboya, apart from gari manokawo modera Awasi. Penjo na go ni be nitiere gari moro amora mosemedo bang' mano kata mosekel, to gari no biminjo wacho wachne ni gari no be kata mana logbook mare onge, is like ni gari ni mare. Awinja. Kisetieko chulo to kawo. And then nitiere geche manokawo tero Migori, mokwang'eyo ni Migori stage manonyon kunono ne en stage mane jatenda. Koro penjo nago ni Nyando sub county ka en base mane maduong' e bases tem kata monyuolo stages man bases mantiere e Nyando sub county ma en Ahero ka. And mano e reason momiyo wagolo Nelson Makoded. Erokamano. Koro inyalo duoko mano kaeto wamiu dak achiel to kaeto watiek chenro ni koro mga Duong'. Sawa. Wakuno erokamano maduong' ahinya. Ada duoko penjo mopenji gi ng'ama wuok Ahero nendo. Gari mawasi en gari mantie kendo ichule kaka owinjore. Mar ariyo, jo Ahero osebedo ka dong' chien nikech leadership margi. Gisani owinjo ko penjo kickback mani chiwo. And it's good ni Nelson nika, Victor Kelo nika, being nika ni gole through group kata ka ni gole individual. Empowerment ng'ama ni chiwo kickback mane ndiko to go tick maparo ni en gi bugno very clean en Nelson Odedo. Nyiso ni basis gi te ng'ama no participate noyudo gire moro matin jaduong'. Kanyo nyalo nyiso jogo mondo confirm ni kaka en secretary mar Arambe nendo gima this mane oyudore mane gone go jotelo mano konyo rwako welo kamano ne wachiwo gi nyiso ni kickback ne wachiwo. Openj jakombe mar base kano koyudo pesa to Nelson biro confirm ni jakom kano kelo gimoro to noyudo kickback moro including Nelson. Erokamano wadhi chama ma uchung'ne kacha Yiero, iswani to Yiero dhi tim kanye to chakre sadi to onge mibadhi mar chal ka kwelo nitiere security chalo nade chieng'no? Yes, Mr. Steve, Yiero idho tim tarik 17 dwe mar abiriyo higani. Wadhi tim kama iluongo ni Ofafa chiegni gi Patel roundabout. Kendo on your right hand tire building maduong' mondik ni Ofafa. Obro medo chiwo direction mokalo ka. Kendo kwaduogo chal mar arita dhi bedo kare. Apani kawuono kapok abiro studio, abedo gi several meetings
gi security stakeholders ma lead this county, to the promise was okay, ni security dhi bedo sawa. Koro jatuktuk madwa biro go kura kik bed gi luoro, kendo kik gibed gi buok moro amora, arita kwe dhi bedo mondisore kendo madhi bedo go kare. Korka mibadhe watango kendo kwadwa. Apani kawuoyo alieko matin, nitiere board member na moro mano chako lieko wach mibadhi. Nwakete kando moko kalo 24 hours mwagole board kane wach mibadhi moko dwa liekore. Koro one very strict, wadwa ni jowa gi o campaign, kendo gi campaign matek adier, mok dwa bed gi gombo ni mondo mang'ato hakini. Erokamano, ere kaka jatuktuk biro go kura? Ere kaka ng'ene ma jatuktuk kata manga mobiro to be un gi chenro machalo kamano? Yeah, Steve, wan gi gimiluongo ni voter register. Ma base leaders no se submit list of members. Koro nyingi nyaka bede list. Koro nyingi nyaka bede list. Koro kap ma vetting of bases go watieko jumani. To what they display those lists prior, before that day of election, what they get to list go. Polling station and machiel. Polling stations ginareyo the same place. The same place. Which means ni kakao room ni gimoro cha. En manual, liso mo nyingi tede. Imanyo nyingi tede. What they tiyo gi both. What they tiyo gi manual, although ni what tiyo gi computer where we click your name and we mark your finger. And you go. Nelson Katambua kata Victor nyalo biro gi japar moko jo tuktuk kara jo boda boda. Emomiyo onyalo biro gi japar, onyalo biro gi 100, but koro nitiere gate kachacha mitime gimiluongo ni clearance. This person nyaka nyiswa no ai base mane. Kwa winjo no ai base makama to nyiso wa nyinge. Lendo utimo odichieng no kose kang'ato yo. Mane omiyo waketo polling stations ariyo mondo wadhi piyo. Kechwa expect over 2,000 people. Wan wadhi piyo maka chopo saa 9 to watieko. Chako sadi. Ochako saa 2. Watieko saa 9 koro watimo mana kweno gi tallying. Kecho oken big figure, oken figure maduong' ahinya. Tulande odichieng. Tulande gi sano. Yes. Yeah. Erokamano koro mgajwango kamano nikech sawa ka thul maken magoni erokamano maduong' ahinya kuom kete mane chunyo na gi TV adundo jaluo. Wan gi Steve Ocheng wacho ni mano Okiri chairman 2 term. Dan Ozil wacho ni Okiri power, a true leader who has the best interest of the security of the sector at heart. Amboya is a true leader. These people only came back after realizing that kuna kitu ya kukula. Steve Ocheng Mboya Okiri telo kiwayo to watch ni. Wan gi Bruce Ondete, I think Victor Okelo nyalo choro tuktuk kamoro other than personal interest jatelo maber usore kende. Mokwongo jizosha ndo awe Mirema. Ali Hassan Omar wacho ni Victor Okelo nigi paro maleo. Then wan kachagi ng'a ilungo ni Peter Gala wacho ni okay, wan kachagi jo mopogre comments medo donjo, lakini nikech saa kathul maken magonero kamano koro mgajwang kum ketemane chunyo nagi TV chakre no wachake nyaka gisama bende koro watiki ni yiero dhi tim kata tarik 17 dwe ni chakre saa 3 okinyi hall no mar Ofafa wachigi nigi Patels. Kwa tieko tuwadhi mikacha daka chela mondo wachu mogik. Kwa tieko. Erokamano Steve kachako. To nitie clearance moko mamonda tim kuom dakika na chielno. En ni awinjo ka nitiere gimobedo na malit kabisa. Ka Michael wacho ne driver ma qualified ni en ng'ama wiye okethre. Miluongo nongiso. To mani achiel kuom jok modwa ni mondo yud coach gi. And yet ene mo register association to bende ene chiamande. Wagombo mondo mi wakwede tamsa ilago. Gete komo dhuro. Ne jatelo kisebedo jatelo. To kata beni maybe utempas kario idho. Titemu mondo kwe duoke piny. Wach mara yanyo members okwadwa. Mara ariyo en ni adwa ni mondo mi wach ni nitiere members ma uwoyo ko Ahero. Go wacho ni Ahero en Garissa. Ahero ken Garissa, Ahero en within Kisumu County. Mane momiyo wayudore kata studio kaka drivers kata aspirants within the Kisumu County. Ewi mano awinjo ka Michael Mboya wacho ni jo Ahero kata jo Nyando ok dhi goyo kura. Aparo ni wan gi IBC ka
agombo ni mar mondo mi ongibed gi ng'eyo ni we luwo line ng'ato nikech samo wuoye ni jo ahero aparo ni list mar IBC secretary ni kacha jo nyandogo aparo ni gite gidhigo kura. Wachna mogik kaka Nelson Umudedo en ni achung' ma mondo mi alarkom mar chairmanship mar Kisumu Kaonti. Gik momiyo achung' ma mondo mi alarkom mar Kisumu Kaonti e manifesto na an gi manifesto en ikruok maber madwani ma mondo mi atim ne Kisumu Kaonti Tuktuk Association. Ne waneno ka ne walak gi miluongo reforms e sector waka. An kaka Nelson na sei kora gi manifesto na madwani mondo akel go reforms e sector ka. Ma manifesto na ka okasome mang'eny kata lero mana weche moko an gi miluongo ni vision, an gi mission, an gi agenda, kasto an gi miluongo ni clarion call. Clarion call mara en my members are my priority. Ewi mano ka okadhi malach en ni ago mamondo mi kuom manifesto na awuoye mane agenda vision mission go kadwani mondo awuoye sani adwa mana awuoye agenda na maduong' kaka Nelson Ouma adwani mondo oket gi miluongo ni unity e sector mar tuktuk. Adwani mondo oket gi miluongo ni equity e sector wa mar tuktuk kosekosore kuom ndalo mang'eny. Agombo mar mondo mi aket gi miluongo ni accountability e sector wa leadership wa mar tuktuk. Agombo mar mondo mi akel gi miluongo ni openness kendo delegation of responsibility e sector waka mano madhi kelo through management structure maseloso mong'ith an gi lweta ka madwani mondo mi initiate e sector waka. E sector waka waonge gi gimiluongo ni policy of management. Mboya net thank you. Policy of management adwana keti ka adwana mda initiate. Ewi mano akwayoga members wa Kisumu County te niko gik tarik 17 dwe mar 7 yeuru mamondo mi umi Nelson Umudedo kuchu mamondo rie sector kasa rie sector ni tadhiwe ne Victor Kelo ginya korokeri mondo dhi kode mbele. Thank you. Erokamano maduong' ahinya Victor sign mari. Asante sana tena Mr. Steve. Anda abogo erokamano ne Duond Onagi nikech kaneno kan olugi kaka nochakore Onagi manochake mono mwakidi mogo chuny Michael chunyo yie no nyadhi election. Abogo erokamano maduong' kabisa ne jopiny mabe no wuok oko gitung' musu apano winjo kego gi simu ka gin gi mirima kabisa about the leadership. I promise gi okadhi felgi porano ne Nyasaye telo gik moko taywe Nyasaye. Okadhi felgi ang'eyo visions margi gi ambitions magi gombo omiyo ne gichung' koda motegno mondo arie this sector of tuktuk. Mokwongo gima paro ni an gi weche abich about the mission. Wadwaro strongness mar leadership gi togetherness mondo ji tuktuk te wach dhok achiel mondo chopre kamoro. Mar ariyo wadwaro unity, ji oriwre obed kamoro achiel mondo wated tuktuk kamoro. Mar adek wadwaro nwaket kwe e iye ka. Kweno ka nitiere nyalo miyo samoro insecurity ma samoro chandowa sani Kisumu County ka nyalo bedo maber. Mogik wadwaro growth and opportunities mane samoro nwalak chien kucho tabaro ni God willing wadhi bedo go maber. Opportunities nitie ok ochuno nyaka tuktuk milele. Jo tuktuk nyaka samoro upgrade themselves. Samoro nya yudo ka ng'at moro no somo to donje tuktuk sector to nen journalist wanyalo gwele Duond Onagi ka to okonyo jogi ka matin to yudo koro e sector ma tuktuk. Ko kamano tarik 17 jo tuktuk sector te vote ne Victor Kelo ong'e gimomiyo aparo ni ng'e Michael waga ot achiel to un manu kola ot achiel no mondo agwe Michael oko mondo jodongo ariyo mano tiyo marach ofisgi gibedi toka gine kaka telerie. Erokamano. Erokamano wadhir Jakom. Sawa, watieko. Agone ji te mogo simbe studio mana gi dho Nelson ka nitie ng'ama kosone to kwachopo kanyo to wena. Mar ariyo ano ka ng'wecho makowa wadhi election dhi bedo very peaceful. Kichope debe gone Michael Otieno Mboya Kora aka Nyakwarokiri mae simba manyalo muomo matuch oko kocha chande. Mogik kowachopo chieng' election
jatuktuk moro amora kuma gintiere wabed godo. Awinjo ka ji owuoyo policies an nasetiyo. Jatuktuk gimana yudo ka tutam mane logo mara maka ja IBC ok oketo to obiro duoko wang'e ni en tutam. Tutam mara ni endi obiro nikech kaka asetiyo maber agombo ni mondo mi adogi adhi anuo tich. Gima dhi omoni MCA moro amora midhi yier this time round nikech wasebedo connection kama intiere ikri miyo jatuktuk job opportunity ariyo. Mbunge kama intie kiwinja ikri mar miyo jatuktuk opportunity job 10. Governor madhi donjo ikri mar miyo job opportunity 50. Women rep madhi biro ikri mar miyo job opportunity 80. The board chairman madhi donjo e office Michael Otieno Mboya ikri mar pogo this job opportunities karidore from malo nyaka piny. Koro manifesto mara madhi godo en job opportunity. Modong asatimo wach polisi okachaka wuoye en adhi maintain kanjo adhi maintain gimora mora adhi maintain kamarach gona kura mondo iora tich kiki ora tich iweya kenda to ora tich mondo iparna gima miyo nitera mondo mi atimni erukamano kichope debe en tutam Michael Otieno Mboya nyakwaro kiri modong to gwam te adhi yombo sareyo erukamano watieko gi jakom mar Yiero. Agwero kamano ne Onagi TV. Agwero kamano ne Mr. Nelson Okore on the other side. Agwero kamano ne Steve. Agwero kamano ne my friend Jacobo Gambo for the advice and encouragement mose bedo godo koda in this process. Agwero kamano ne Madam Murin man jatelo mar IBC National Kisumu Kaonti kakose chung koda kendo also provide a lot of knowledge and a lot of materials for the sake of this process. Agwero kamano ne joma laro kombe mobete batagi Mr. Steve poda biro gi team moro jogi gin ji 25 malaro kombe chiel malaro kombe odinie Martin ma message opong'o simbano ni wan karango wadwa lonyo ng'ato kaka giluonge koro agoero kamano ne joma winjo the clerical call adek mantiere bathagi to gima dwa ni mondo ikwagi ni ng'ato koyombi to yieno yombi kendo kik ochak jaji ni mbelewa kech samoro nyalo pogore ni japiny nyalo wuondi to madho soti to nikech machen secret voting onyalo chopo kaja to koneno pichani to chwanyore mopoko chako kete gi kocha koro ka ang'e kwane tipanwa mai kara japiny mo mai kech ne gibiro minyak samoro be iferigi to kochopo kacha to gimotimo opogore gi pachi koro adwa mana ni mondo iwuo kodgi ni wadhi kwano gini maler mok wadonj gi room moro e mbele jopiny to wandiko to walando kendo wa invite Mr. Steve mondo ibed nyaneno kaka observer poka mimi na barua to mondo iwinj kaka lando ng'amo yombo koro kisewinjo koyombi riri mosri gi ng'amo yombo dipoko sudo ni mbero moro matin kik koyo negi kech gini to nigi gimoro iye en ni samoro ichamo gi gie laro koro gidonje register kamano nyakwara maga jwang kamora bara mtira ka tulma ken mago nero kamano wan bende ka chiel koda bende iluongo ni jagoro mano wan godo kandie wadhi mie kacha thuolo matin mondo bende goero kamano ponono ne en ga chelari adek ma bende samoro dana wachi to wan no ka wan kande gi jogo mochung ne yiero gi jogo bende laro kombe jatelo thulen mari okunga dwoko nero kamano Nyasaye ma omiyo wangima bwachope studio achaka dwoko na Chunyo Onagi erokamano kuom thuolo mondo mi wabi aspirants kata candidates mosebedo cleared otwag jopiny mana kaka Jakom osewacho yiero kochopo tarik 17
wadhi temo nikech Jakom gi team ni osewuotho kuonde ma security bwa bedo assured ni yiero dhi bedo maber, dhi bedo transparent. Jatuktuk moro amora owuog oko mondo bi ogo kura ni jatelo madhi tiyo. Mano e kwayo makwayo mondo jotuk duto te owuog obi otim voting mondo kik complain obi obed bang'e. Otherwise ero uru kamano. Swambiwa kao thuolo makende maguno erokamano maduong' ahinya kuom chopo e Chuny Onagi TV kendo twage japiny ne jalo mabende nokao thuolo mare makende chakre no machaki nyaka gi sama bende koro watike wakao thuolo makende maguno erokamano maduong' ahinya. Erokamano kuom ote magi michwalo kandie, erokamano bende kuom jogo mabende okao thuolo magi mar go sime studio kendo ka winjo para achiel ariyo adek. Erokamano maduong' ahinya koro mgajwang' kuom medo kete mane Chuny Onagi TV ka bende erokamano maduong' ahinya to wagone obongo nyakalaga Nyasach polo gi piny momiwa kinde machalo koda kamande mondo watwagi oganda mopogore opogore. Joma bende nie tok kamera kacho wan kachiel kod nyadendi Jen Kelo kachiel kod Morina Ure, wan bende kachiel kod japicha marwa chiel ma bende tiyo matek kandi mano ne chenro ne yudo yono makare malongo ni Felix Omondi kachiel kod Medusa ma chenro ni iluongo kacha ni Nelson Mandela Okore mano wuodo funyo Jerusalem dala maler. Kamane tai chenro ni en Steve James aka Nyakwar Nyaronyo wan to chenro ne en ng'wech mar laro komno mar Tuktuk ma Kisumu Kaonti. Yiero en tarik 17 dwe mar 7 ni higa 2026 madhi timore magawa miluongo ni Ofafa. Chop ka rombi yier jatendi maber mana kaka giwacho ni kwe mondo bedie. Nyakwar Magajwang' oritu masani. Ma en Duond Onagi. Ma en Duond Onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watwak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo.